Tarik 6 dwe mar 10 higa 2025, wuok tich machielo, chenro mar Kaka Waneno okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi, wantie kod geno ni ru maber okinyi ma kawuono. Dira mari be nyobedo maber. Warwakini machiegni e chenro mar Kaka Waneno. Ma e chenro kende e piny Luo mangima gi Kenya mangima ma bende kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani. Arwakini machiegni, nyinga en Victor Otieno Makajuma. Yie mondo akaw thuolo mar rwako tim mar Kaka Waneno okinyi ma kawuono. Yie mondo achak kod gavana. Nyocha waonge kode juma mokalo. Kata kamano Nyasaye otimo kinda mar neno ni wabedo kode jumani kendo. Gavana oyawore kendo mos ahinya gi wuoth manyocha iwuothogo mapek ndi mar ko jaodi. Erokamano, Victor. Erokamano, oyawore ahinya. Erokamano. Amor ka Nyasaye omiwa thuolo kendo wachak waromo. Erokamano ahinya. Ayudo ka kare usipod romi mana kaka pile. Oyo, ma en lwet japuonj made dhialo odiochieng jopuonj nyoro. Iluongo ni nya Chula Fwang'ano. Nyar gi Daktari Okanda. Nyar gi japuonj, nyar gi profesa. Ema nyo owacho ni kawuono nyaka bora capsules kawuono kama. Aneno. Nyar gi jaka Kengwa. Iluongo ni Teacher Zainabu. Nyithinda nyiso ni oyo usite mami. Luonge ni Teacher Zainabu. Aneno ka chalo gima nyo ok irito fundi gi beti. Ng'eni funde moko aneno ka tinde ibudho ma e tiende kanyo gi fwang' kiyweyo maber. Nitie moro adhi rito gi beti nikech wan gi wuoth moyudo mar 11 ka. Macha wuoth mok wanyal dwaro e tugo. Taneno ka ochako kelona weche mang'eny. Adwa chako kaso. Wuoth ma dwe mar 11 cha kacha koro onge oyuma. Victor, yie mondo mi amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe. Okinyi ma kawuono noyawre uru duto. Wamor ni Nyasaye omiyowa kinde mondo mi wachak waromie kaka wanene kae. Wagoyie mbaka mana kaka iwacho ni juma mokalo nyocha ne aonge. Nyocha ne tich abich ma iyenyo ne wako dana mana kaka iwacho ni jaoda Mama Siprosa Muga ma nyocha Nyasaye nokowa okonyowa kendo nyocha ne wakete kar yueyo mare maber e gweng' ma Kagola, Sino Kolunga. Kendo adwa goyo erokamano ne osiepe duto ma nyocha ne ochopo ka otelnegi kod nyakwar Peres Ken Muga. Agoni bende erokamano kaachiel koda osiepega duto tetete kama oting'o Wakili Aguko, Seth Osako Junior Otho to gi Father Kennedy Nyumba manyocha ne otelie e nyasi mar kowo dana gosiepega duto te. Victor, ing'eyo ne saa chandruok bende ming'eyo godo osiep. E kinde mag chandruok giming'eyo godo ni to osiep mosiep en mane. Sano bende manyoyo yiekore eming'eyo osiep ma samoro bende ok osiep asiepa. Omiyo adwa goyo ne osiepega duto te manyocha ne ochung' koda e yo achiel kata yo machielo ma kinde manyocha ne wan koda kuyo mapek mar kowo dawa dana manyocha ne otelonwa ma watieko. Ka ok kamano to ang'e ni ibiro penja samoro wach manyo omora kata ma ok omora. Kawuono to ok adwa donjo e wach mar siasa ma ok omora to adwa mana wacho wach achiel. Kizungu nogoyo ngero moro ni charity begins at home. Omiyo nitiere tim moro manyo omora kanyo abayi e gweng', awuotho e gweng' ma adwa goyo erokamano makende ne mjumbe machon ma Kasipul, Mheshimiwa Osele Silvanus. Nitiere nderni ma dala Victor ma Mheshimiwa Osele nyo oloso kabisa kech kanya penjo ni to nderni gi ere kaka olosgi nyaka nderni ma iyudo ka moko donjo mana e rogo. To notimo tich maber kabisa kendo iyudo ka ndara mawuok Karota kochomo skul Kanyang'wara kendo ochako wuok Kanyang'wara kabiro skul Ogenga mochako chwe Kadongo. Magi kanya compare gi kuonde moko ma samoro nya ringe Victor. To nitiere pogruok maduong'. Omiyo jomoko wacho ni ooyo ni loso e weche mag ndara gi ni ok tije ma onego bed ni jotelo nyalo timo. To adwa wacho ka e ni Mheshimiwa Osele otiyo tich maberie kabisa. Kata odoko ni ok en mjumbe sani, nitiere yo ma nya ringe Victor, kiwuok Kindu ka ichomo Pala, ndara no rach mapok odwaro yudi. Kichomo skul Ogenya, nyaka ichop Pala. To en ndara mosebedo marach kuom thuolo malach nikech anyalo paro gimoro 2010 ka ok 2008 natiyo gi ndara no kachomo mwalo piny, ndara mochomo Goduma. Ndara no nie condition marach to mana kaka ochal gi ndara bende moya Sikri manyocha nawuoye chien ka e kochomo Lida awi maber nawinjo ka romo moro manyocha gavana ni godo gi joge Nairobi ka e ne gituome ni en achiel kuom nderni midhi losi. Omiyo jatelo Chako mana gi ndala ma, en ndara ma dalagi. Tich ma Mheshimiwa Osele otimo en tich maber ma wakwayo ni bende jotelo mamoko nyalo ng'iyo to nderni gi inyalo los gi yo machalo nade mondo jopiny oyud konyruok gi fung'ruok e kor gwenge kuonde ma gintie. Erokamano ahinya. Nyakwar Peres oyawore. Erokamano. Thuolo mari mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' tituomnwa maber ni gima rach ni ma nyelo e romb juma mokalo chien. Erokamano. Aya, an bende kaka pile. Giko juma kama athoro bedo e pacho. To wabedo gi thuolo mar go mbaka gi jopiny, rado gi jopiny. To aneno ka odierano ok obedo marach, nikech kata kiweyo weche moko ma bende ma keto ji dang'ni ma koni gi kocha. Nayudo thuolo mar neno opira e chiro Maramba. Mane ne ok gifwenya. Ne wabedo kanyo maneno opich Chelsea. Ka an gi osiepa ma Peter Demba wabedo mos. Kasechuo buta moro matin to gangocha ni kase nime iye to koro waneno mana Chelsea awinjo mana weche kaka jawuoyi kire. Kanyo chanda, kanyo chanda nyakwar Perez. Ipondo ne ng'a e gweng'u? Ah, ing'e ni mondo ineg opira gi kwe. Okay. To samoro idhi go kata uduogo kata mana ang'wen no. Idhi go Oh, ang'wen no. igeng'o wich kuot moro. Koro nyaka koro nyaka ipondi. Ing'e ni- Kapo ni iwuok gi wich kuot, to nyaka ikulo wiyi mos. To ne obedo maber. Okay. Kendo ne thuolo kendo mar go mbaka gi ji achiel adek bende kaka winjo Fred wacho e weche mag dongruok mag gweng'. Aneno ka wan bende ndara moro ndara mawuok Ramba kacha ka apani utiyo kode kinde mane obiro cha. Mang'ado tie Gideons ka madhi nyaka korwa cha. Aneno ka en ok oberie ruok. To ne wasego simbe ariyo adek moko ma wan gi geno ni ibiro ng'i kaka inyalo rese. Okay. Aparo ni bende puoch ne chenro mar gedo mar ndara mawuok Kadongo kadhi nyaka Mawego nyaka Kendu Bay. Oseketo tich obedo mayot. Tinde kata kapo ni iriembo nyamburko mari to kia Kadongo michop dalawa kacha to en thuolo mana matin dakika moko madino. Koro mago gin dongruok ma wanyalo siemo. To mopogore kod mano bende ang'e ni jopiny nyalo bedo ka pod go mbaka mar penjore ni to ei okang' mane mibiro dhi nyime mar neno ni dongruok gi obedo. Ang'e ni wabiro lose ahinya en wach mar ombulu. Naneno ka bende wach mar ombulu ni ji pod ok goye mbaka ahinya e kor gweng'. Koro nyisi ni samoro mijing'o cha pod onge motegno. Erokamano. To en mana gima ang'e ni wadhi lose ni jopiny omed mana jiwore. Mondo obed mbaka ma ji nyalo goyo ma kata kineno ka wadu pod odhi e puodho to pok okawo ombulu ting'ise ni kawuono samoro oweye keyo matin oringo okawe kata chak oduogo chop keyo. Erokamano. Victor, wiya dakika achiel, wiya wil gi osiepna engineer Rolex Wasonga, ma bende nyocha ne owuotho kendo omuomona piny, kaachiel kod Seth Ogelo wakili. Erokamano. Nyo gichung' koda motegno kabisa, omiyo erokamano ahinya engineer Rolex kaachiel gi jomamoko. Erokamano. Erokamano. Nyakwar Ramogi, en thuolo machielo ma koro wadwa chako achaka moko wach. Kata kamano an bende pod akuyo gi jofwambo gi keyo wetewa. Achiel kuomwa Florence Ochieng' manyo otiyo kod Radio Lake Victoria dala mar Kisumu, notiyo kaka reporter mar Ramogi FM ka ndalo machien kocha en jaod Jack Otieno Otieno mar Nandule Radio Kisumu. Watimo mos makende e lo jofwambo duto te, poleni sana, kaachiel kod Donna Kamia ma bende owito wuon mare Bernard Kamia e dala mar chula ma Rusinga. Wamedo keto familia gi bende lwet Jehova Nyasaye kanyakla kod familia mangima bende mar jofwambo kuom wito jaduong' Washington Ochieng' Obuya manyo en general manager mar Namlore dala mar Kisumu. Waduto wakuyo kodu kanyakla e kinde ma un kod midhiero gi pek maket kod mago. Duto te gin chenro mag Jehova Nyasaye. Nyakwar Ramogi, weche thoth. Juma mokalo chien duol mar IEBC nochako chenro mar ndiko kura e Kenya mangima. Chenro manochungi ka ji ne pok odhi e yiero mar 2022. IEBC manyien kata commissioners manyien wacho ni ma en okang' ma koro giketo mar neno ni gindiko oganda maromo milion 6.3. Chenro ma kamaendi nochakore juma mokalo chien, kata kamano ywak osebedo ka nitiere ni kwan ji matin ne 7,000 kende ema osendikore e Kenya mangima. Piny Luo, jatend migawo mochung' ne weche mag teko Opiyo Wandayi kanye loso nyoro ne osoko wang' jotend piny Luo kowacho ni gin ema giserem ji oganda wuok oko mar go kura. Dibed ni ang'o makelo chandruok omiyo kwan oganda manok kende ema osendiko kura nyaka ne chak chenro mar ndiko kura maluongo ni continuous voter registration. Governor, ma en wach ma bende kane pok wadonjo kam ne watemo goyo iye matin. Dibed ni nyawo ni kuom ng'a? Koso ang'o matimore momiyo oganda manok kende ma osendikore nyaka ne wachak chenro mar continuous voter registration juma mokwongo tik tik? Victor, erokamano. Mae en penjo ma kore lach. Koso dibed ni jopiny pod ok ong'eyo nengo mar kura, koso kura mane gigoyo cha ok gine ber mar tieng' mane ogo kura 2022 cha neno gi e sani? Victor, wegi kanyo nikech idhi maya wach. Idhi kawo gik monego awachi. Thuolo mari. Erokamano. Achiel kuom penjo maduong' mipenjori ni to jopiny kawo kura nikech ang'o? Ang'o momiyo dhano kawo ga kura? Kopogore gi dhi goyo ombulu no, to nitiere penjo ma jopiny penjore kapod ng'ato ok odhi okawo kura, ni to ang'o momiyo okawo kura? Omiyo achiel kuom gigo mamiyo jopiny kawo kura en ni mondo gikel lokruok. Giti gi ombuchgi ni mondo gikel lokruok e telo ma pacho kae, to kata mana telo ma e okang' mamalo, kata national government, kendo bende county government. Koro penjo ma japiny kuong penjore mondi to lokruok gi be gitimore ga. Mokwongo, ibiro ng'iyo ni jogo ma pod ok okawo ombulu mathoth gin oganda matindo ma waluongo ni Gen Z. Sani gin gi namba malach ahinya maonge ombulu, nikech king'iyo a 2022 nyaka sani bang' ombulu mokalo, gi king'iyo bende bedo ni thothgi ne ok okawo ombulu e yiero mane wachomo cha. To sani king'iyo tiyudo ka gionge siso. Rawere matindo gi onge siso mar dhi kawo ombulu. Ang'o mamiyo gibedo ni gionge siso? Nikech ombulu madhi nyime, registration madhi nyime ni ber mondo mi waler ni mae en continuous voter registration mano onego bed ni chakore bang' ombulu mokalo. Nikech nochung goyo ombulu 2022 sama ne wachomo goyo ombulu cha mondo mi koro ne IEBC olos register cha e yo makare giluoki mondo dhano otim ang'o? Mondo dhano ogo ombulu. Koro bedo ni neno ka rawere gi onge gi siso, gionge gi riyo mar dhi kawo ombulu, nitiere weche mawuok kae. Ma kiwinjo kata kaka Wandai nyolose no to gi jok mamoko opok gichopie chuny wach. Nyithindo gi neno no ombulu ma gikawo ni onge lokruok makelo. Koro ng'ato penjore ni to ere tiende dhi kawo ombulu no, nikech koda kawe koda ok akawe to dhi bedo machalre. Nikech samoro thothgi ne ok ogo kura 2022, to giseneno kaka weche mag telo mar piny Kenya chalo. Dibed ni ma itemo wacho ni chido chunygi, ma gibedo maonge gi siso mar koro ng'ado kura ni. Mano e chuny wach, ok telo mar piny Kenya kende, to nyaka telo mar counties gi. Ng'ato bedo gi siso mar kawo ombulu kong'eyo ni ombuche ni kodhi goye tibi kwane kendo ombuche ni dhi kelo lokruok. Koro ka malo kae ong'iyo to neno ni koda kawo koda ok akawo, to kaka timore e kaka dhi medo timore. Bende ombucha ni nyalo sundo piny owacho mar William Ruto mondo otim gik moko e yo makare kong'eyo ni ka otimo gik moko e yo makare to anyalo tiyo gi ombucha ni mar tere dala. Koso kata kawe adhi agoye to onge lokruok madhi kelo. Mar ariyo en bedo ni onge lokruok e systems mag telo pacho ka monego bed ni ombulu gi kelo kapod ok waseyo nyithindo gi. Victor, e juma mokalo, e jumbe ariyo mokalo, nyocha ne wawuoyo kuom weche moko maricho ma nyocha ne otimore e kaunti ma Siaya. Kuom ranyisi, inyalo paro weche ma nyocha ne otenore gi weche mag jochiw thieth ma nyocha nocham, moko ocham pesagi. Ka japiny ong'eyo ni ombulu ni kakawo to samoro nyalo biro konya tero sirikal mar gavana Orengo dala. Ponono gik ma kamagi ne otimore, to obedie gi siso kong'eyo ni mae alternative kende ma an godo. Kuom ranyisi, to kong'eyo ni koda ka ombulu ni to pod dhi mana bedo machalore kendo jogi pod dhi mana duogi e telo. Oneno ni onge tiende mondo otim ang'o? Okaw ombulu. Mar ariyo, rawere matindo gi ng'iyo nikech moko kuom jotelo ma wan godo kuom sani nochak gonegi ombulu 1992 sama ne wan gi multipartism. King'iyo jok modominate, adwa ni mondo wang'e pach rawere gi, gima kigo kodgi mbaka to giwacho oko ka. Victor, king'iyo jok modominate political scene kuom sani, jok machalo Oparanya gini nochak gonegi ombulu karang'o? Kuom ranyisi, tidwa nyiso nyakware sani nochako kawo ombulu odhi ogochne to kwargi nogone jali ombulu. Dana manyo oyueyo cha Siprosa nochako goyo ombulu ne jok ma pod oweyo ma wuon oduogo gochonegi kendo amba gochonegi. The same names kibiro winjo Orengo, ibiro winjo Nyong'o, ibiro winjo Joho, ibiro winjo Oparanya gi jok machalo kamagi. Ibiro winjo Buru Odinga gi jok manwachako winjo kapod wathindo. Jogi e jok ma koro sayo raweregi ni mondo odhi okaw ombulu. Magi nyikwegi. Ok rach, mak mana ni nyikwegi gi bende penjo ni un useyudo gimudwaro. Ang'o ma kok udwa loko sani minyisowa mondo mi wakaw negi ombulu? Emomiyo ibiro yudo ka samoro rawera moro machal gi Gen Z gi kowacho negi mondo gikaw ombulu to giwinjo. Ma ema miyo samoro iwinjo ng'ato machalo Babu Owino kata Eric Omondi gi jok mamoko madwa chalie gi kijendegi kowuok oko to wacho gi ni kauru ombulu to gineno ka ombulu no nyalo kelo lokruok e kindgi. Mokwongo en ni jok matemo mondo mi onyis kijendegi ni okaw ombulu ok chal kodgi. Bende chandruok ma nyithindo gi kale ok giwinji, giwinjo mana kaka gweno winjo aora. Koro chalo ondiegi mang'ado ne diel rieko. Itemo ng'ado ne IEBC rieko ni ka gidwa chopo target margi nyaka giti gi joma tindo mawacho dho joma tindo. Asewacho ni Victor pile ni kata mana injili bende ing'iyo ng'ama yale. Ing'iyo ng'ama yalo injili no. Kite chalo nade? Kite chalo nade? Ok inyal bende kite chal gi injili moyalo no. Gi injili moyalo no. Ok inyal kawo ng'at mane ochak gone ombulu 1978 nyaka sani. Ni ng'ani ema onyis kijendegi ma magi koro nyikwe to seche gi en to nyithindo osesomo Amerka motieko. Thagruok masani ma koro walose ni nyithindo gi jonyuol moriyo gi nyithindo e dhoth sani mapok odhi sikul. Ma ng'at malose wach gi onge. Koro mi jopiny onge gi siso. Gineno ni kaka timore e kaka biro medo timore pile. Nikech ing'eyo ni mae kotimore kama mondo awene Ken nikech ang'e ni pod ibiro duogo ira. Yes. En bo ochako mbok wiye. Sama mae timore to nyisi ni wadhi bedo gi voter apathy. Dhano mathin sana mabiro wuok oko mondo bende mi odhi ogo ombulu. To nyisi ni ombulu gi itimo gi mana koko chieng'. Gik mitimo mondo mi ombulu gi oloki ok loki. Tiende ni thuolo ma kobiro sani kuom ranyisi wakawo gweng' od bura ma Kasipul kama by election nitiere. Manyo onego bed ni wanene ka koro Gen Z nikech king'iyo jok mochung' kacha achiel kuomgi en wuod mane onindo Ong'ondo Were. Boyd Were ma en achiel kuom jo Gen Z gi. Nonego bed ni waneno ka en owuon Victor, onego bed ni waneno ka rawere matindo nie bang'e kendo giwuok mondo mi gitim ang'o? Gikaw ombulu kata gikaw ombulu mondo mi gibi gitim ang'o? Gibi gigochi. To mae ok wane ka timore. Ipenjori niya, ng'at mane mane e toke kata odok obed notin. Erokamano. Kapok amiyo Ken Muga thuolo, jatend piny Kenya Dr. William Ruto be ne ojiwo joma tindo ni gikawe thuolo mondo mi ging'ad kura kama endi owacho ni biro miyogi teko mar yiero kitelo ma gin giwegi gisebedo ka gibandho. Winj anena kaka jatend piny Kenya ne oloso Nyakora Muga Jwang' kaluwore koda wach mar kepo mar kura ni. Wiki kwil ni ibedo kod opande mari, kionge kod opande, passport mari be inyalo tiyogo mar ng'ado kura. To kiseng'ade to imiyi gima iluongo ni acknowledgement slip. Ndalo machon cha ema imiyi gima iluongo ni voters card. Tinde bet opogore Nyakwara Ramogi ma sama idhi go kura idhi mana kod passport mari ka ema nitiyogo e ng'ado kura kata ID mari kata mana opande mari e yor ng'ado kura. Winj anena kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso. E kindeno bende ka nyocha oloso e kaunti ma Vihiga ne owacho ni pesa moro ma ijuogo jo Kenya ma opande margi olal matimo renewal sirikal biro ng'iyo anena kaka ginyalo kawe maonge chudo moro amora. Winj anena kaka jatend piny Kenya nyocha oloso Nyakwara Ramogi. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20? Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja. Itafanywa siku ngapi? Speaker mar National Assembly Moses Masika Wetangula kanyakla kod jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa bende nyocha ojiwo jowa matindo ni mondo ka oyie nokaw kura kata obed ni IEBC ang'eyo biro timo chenro miluongo ni MVR Mass Voter Registration ka ji koro lawo yiero mar 2027. Winj anena kaka Wetangula kod Ichung'wa ne oloso e wach achiel nogo ni Nyakwar Ramogi. Kila mahali ni matusi, lugha ya ukabila, lugha ya kutusi watu na mambo ambayo haieleweki. Wakenya hawataki hiyo. Tafadhali, kama hujajisajili kama mpiga kura, chukua wakati, nenda ujisajili kama mpiga wa kura, sababu kura yako ndiyo sauti yako. Wuod Koyugi moro iluongo ni Kenneth B nowero wer moro ni ombuchi e duondi, kura yako sauti yako. Mae e gima joma tindo chal ka gima pod ok ojiwore Ken Muga. Nimar gavana ywak ni kamoro joma tindo gi pod ok oneno ber kuom joma oseyiero ofis gi kura achiel nogo ni minyisogi ni mae ema biro lokonu telo mudwaro. Dibed ni IEBC nigi ting' mapek mar puonjo ji ng'eyo teko mar kura gi ber mar kura. Koso ka jowagunda nowacho ni seeing is believing. Gineno gi wang'gi gima timore. Koro wacho ni chal ka nono. Wachake gi juma mokalo nowacho ni achiel kuom ting' ma IEBC nigo ma iketo nega nyaka budget en puonjo jopiny. Nyiso jopiny ni onego wakaw ombulu, ombulu ni kwasekawe to watime nade. Mano ting' ma gin go. Kendo ang'e ni sani ne kwan mar gibiro tiyo gi gimoro bilion 2 gi wiye e chenro mar tiego jopiny kata miyo jopiny puonj. To kopogore gi mano, Mano kata, mano pesa ma nyaka gitigo e continuous voter registration. Kata ji okawe matin nade, to pesa no nyaka wach ni ne watiyo kode. Kata odhi ofuku ji, ne watiyo kode. To To gin osuru mijuogo mana joma matindo gi podi gi jo Kenya mamoko. Tawinjo ka jotelo moko bende ne temo dok ne IEBC kawacho ni dibed ni omenda ma itiyogo moket tenge ne chenro mar puonjo jopiny bende nok. Kanyo be inyalo wacho ni en adier, pesa nyalo bedo manok nikech kata mondo mi ichiw lendo king'iyo kuonde mag fwambo gi, ute maduto mag fwambo. Lendo nengo ne ok tin e ruok. Muya mineno ma ji nigo oko ka nitie mana achiel mwayweyo nono mane Nyasaye ochiwo. To e kor lwasi ka, kor lwasi gi thuolo mar sa iuso. To nawinjo ka Faruk Kibet ma en jatend ndai mar jatend piny William Ruto kaloso Malava kocha kawacho ni a jotelo koro omany yo minyalo nges godo IEBC omenda mondo mi giyud omenda mathoth ma ginyalo tiyo godo e chenro mar tiego ji e kawo ombulu. Mak mana ni inyalo ng'iye kendo mopogore ni wantiere kod tieng' moro ma sani nitiere koda chenro mag puonjruok e lwetgi giwegi. Kinde mane dawa Peres gini pon, kata kinde ma koro ne gichopo kama gin gi nyalo mar kawo pande gi nyalo mar kawo ombulu. Samoro ne bedo kod ng'eyo ne tek nikech samoro nyakalondo achiel kende mantiere e gweng', kata samoro redio moro achiel ema nie gweng' ma kine iwinj gima ote mowachi to nyaka ang' iwuoth alanda. To ne nyaka ne gichope e dhoot ka dhoot mar mondo mi jopiny ong'e gima timore, gima ombulu en, ikawe tich adi tarik adi. To sani king'iyo joma tindo, ji nitiere kod gimoro amora ma gidwaro e lwetgi. Koro aparo ni kata ka IEBC ok owuok oko mondo mi onyis jopiny ni ma gima onego bed ni timore achiel kachiel, to pod jopiny nitiere kod yore mathoth ahinya. Ahinya to joma koro sani onego pande ji manyien gi, ma ginyalo ng'eyo godo ber gi rach mar telo, ginyalo ng'eyo godo ber mar goyo ombulu, ginyalo ng'eyo godo ni to ombulu ikawe kanye, ikawe tich adi, ikawe karang'o. Koro aparo ni ting' maduong' chak duogo mana e lwet jopiny gin giwegi. Nikech ombulu ni kopogore kaka ji ng'iye ni samoro en loko sirikal mangima maduong' ma king'iyo ahinya kom mar jatend piny. To owinjore japiny kuongo chako ng'eyo ni ombulu ni chakore gi e gweng'i ma intiere no. Kanyo ema ochako kelo nie lokruok. To kanyo ma pani pod to nitiere, kanyo ma pani pod ng'ikni nitie. Nikech kinde ma japiny pod ok ong'eyo ni ombulu ni konye kochakore e tie odgi, oparo ni ombulu ni konye mana ka nitiere jadhoodgi moro kata jagweng' gi moro machung' malaro kom maduong' mar jatend piny. To kanyo ema koro kata mana jowa matindo gi yude go ni koro duoko ok yudo maber. Nikech king'iyo nembni mar nogol kod IEBC tarik 2 mar dweni, mano e kind tarik 29 tarik 2 mar dweni, nyisi ni e ndalo 4 manyicha ne gichako chenro mar ndikruok no, ji makaluo matindo ahinya manyicha ne osewuok mondo mi ondikre kanyo go ombulu. Ok anyal bedo ni an gi lony mar loko gima mano en, to apana anyalo wacho mawiye ni samoro achiel kuom gimomiyo gwenge makaluo ok wanene ahinya mijing'o mar ndikruok, en samoro ni japiny ng'iyo ni koso nikech kom mar jatend piny ma kinde mathoth e yiero mokalo 4-5 mokalo gi, jaluo nitie malaroga. Nikech king'iyo Siaya ma otemo ahinya e ndalo 4 chakre 29 nyaka tarik 2, ji 181 e kaunti mangima. Kende. Ing'iyo Kisumo mowinjore bed ni sani koro ne go lig achiel gi Nairobi gi Mombasa, ji 139 e kaunti mangima. King'iyo Homa Bay, Ji 55 Kende. King'iyo Migori, ji 44. To koro gima chak momiyo akelie mbaka mar ni samoro Kapok gidhi mabor gima lit na ahinya. Karende mandiko kura. Ing'e ni pesa otweni gi odiochieng' kodiochieng'. Idonjo. Eh, kata kok indiko ng'ato, in pesa cha osedonjo. Kata onindo aninda kanyo ma lwang'ni mofwayo to pesa biro. Ere kaka lit ni to jogo loso pesa? Atimo mos, a withdraw. Eh. Koro, ki in Migori, ji 44 osendikore e county mangima. E path Migori kanyo ding nitiere Kisii. Ji 312. Koro dhier ni gima timore Migori ni matimore Kisii ni en ang'o malich ahinya matimore Kisii mopogore gi matimore Migori momiyo Migori nigi 44 Kisii nigi 312. Koso dibed ni wuodgi moro ose yiedho oko ni 2027 gidwa diere. Achiel kuom weche mana Nyalo bedo. Dibed ni oganda mawuok e gwenge mag Abagusi, gwenge mag Kisii kuom ranyisi, tiyo kod thuoloni ka ging'iyo ni wuodgi Fred Matiang'i nitie kacha, David Maraga nitie kacha, ng'iyo dhi fwadho bandera mar chung' mar telo ne piny. Nikech ing'e ni osejargi ndalo mang'eny nyaka ne wach wuogi ni wuodgi moro dwaro, dwaro komni ni, ni un oganda manok. Koro Koro, aparo koro, ni, koro gijiwore. aparo ni jiwruok mar jopiny ikelo kod weche mathoth. Okay. To achiel kuomgi ang'iyo ni dobede mano. To aparo ni kama koro wachope ni ema nyiso ni oganda owinjore bed ni oseng'eyo ni gini ok en mana kom maduong' cha kende. Gini chakore gi e tie dhodu kama intiere no. Kom mar MCA en kom man gi pek maduong' ahinya. Walok e penjo ni matin ne jowinjowa ka mondo gidhi e social media handles mag Ramogi FM gi Ramogi TV. Be uneno nengo mar ombulu mane ogo 2022 e kom mar MCA gi county kama iaye? Gimiwa duoko. Ka ginyalo duoko penjo no, samoro ma nyalo miwa ng'eyo fweny manyien. Ka MCA mari ok ti sani to noyier 2022 to ng'e ni weche ok beyo kuomi. Nikech king'iye, kech kowacho ni jotelo nyaka koro wuok mondo mi ojiw jopiny. Kuom ranyisi, MCA mar Anyango moro, ok adwa wacho ni achiel kuom masisa moko nyalo loke kamano. Anyango moro oyier gombulu 10,000 e ward kuom ranyisi. Ombulu 10,000 ni joherage ma entiere go mane oyiere gombulu 10,000 gi pod nitie kacha. Moko nyalo bedo nobalo matin, samoro moko ok omor kode. Odong' kata mag 7,000 moko mokete kirope mong'e ni en go. Samoro ng'ama ne luwo Anyango gombulu e yiero mokalo ne nigi ombulu 2,000. Koro kata ka Anyango odhi wito ombulu 5,000 ka, owito ombulu 3,000 to medo ne ng'ama ne gilero go cha, to pod ang' noyudo koyombo mana e ombulu. Koro en kata onindo aninda, kong'e ni ng'ama nyien mochako medore e ombulu onge, to be chunye ng'ich. Ok obi chuno ni nyaka ojiwi mondo mi idhi kaw, nikech samoro kojiwi tidhi kawo midhi gole godo e kom. Koro emomiyo japiny nigi ting' maduong' ahinya kopogore kod gweyo seyo ne jotelo ni jotelo pok oluongo jopiny okaw ombulu. Japiny ema owinjore bed ni wuok oko mokwongo nikech ng'ani ong'eyo ni samoro kidhi ndikori ka jago ombulu, ng'ama okwongo ma samoro idhi golo nikech samoro ndikruok cha indikori gi mirima kiwacho ni an ng'ani pok otiyo na pok okalo kata mana chike od bura mar Nikech county. jotelo gi bende Adwa ni ong'ere mondo ong'ere ogol. samoro ema ong'eyo ang'eya ni tije rach. Tije nyo obedo maweth weth. Koro Ber gi thoche mar lando injili gima Fred ne wacho cha. Ok irite ni obi oyalni mondo idhi ikaw mondo igole. Koro aparo ni japiny nigi ting' mar ng'eyo ni to an alwora mantiere ni jaod burana osetiyona maromo nade. Okay. Osetero chike adi e od bura mosekadhi kata pok okadhgi to be oseketo pache e twak madhi nyime e od bura makelo chik manyalo kelo lokruok e ngimane. Nikech achiel kuom ting' ma jood bura nigodo en loso chik. To jood bura kwang'iyo od bura nawacho ga pile ka pile ni od bura man gi maduong' ahinya ma japiny owinjore bed ni ng'iyo en od bura mar county. County. Nikech kanyo ma chike mamuli e kor gweng' kanyo achiel kachiel wuoke. Kwadwa wacho wach ni koro idwa pidh yien kata idwa kuny pi e county. Chike mabiro tayo chenro mar kunyo pi gi pidho yien e alworano. Ka od bura mar county osepuodho ni ibiro keto omenda ma kama ne sekta mar chenro mag lokruok mar chal mar lwasi, chenro mar dongruok mag bunge kamano kamano. To mae chik ma koro dhi tiyo ka tayou e ward maru gi ward mar ng'ama chielo gi ward mar ng'ama chielo e county no. Kokadh chik maloso ewi chenro mag somo korka ECD noda gero klese maromo kama, owinjore bed ni iketo omenda maromo kama ne chiemo mar nyithindo, kata iketo omenda maromo kama Ne chenro mar chulo jopuonj, gik ma kamago. To magi ikadho gi mana e od bura kacha cha. ECD mari kama nyathini chak ng'eyo godo ber gi rach. Kama chakruok mare mar somo chakore mana gi od bura mathin mineno ma MCA nitie. Erokamano. Kapok ichopo malo kuma jood bura madongo koro nitie, ma koro gikalo chik ma koro ng'iyo Kenya mangima. Erokamano. Koro gino kosebedo malitni, tibiro ng'eyo ni e gweng'wa ka nyaka to koro awuogi mondo an bende adhi abede gi duol ma kadhiye e chieng' ombulu to abiro go ombulu mondo mi MCA ni aduoke nikech tijene ber e od bura kacha kendo tijene ber e chung'nwa kendo e loso e lowa aduoke kata agole nikech tije nodhi ataro kod dwaro mar gik mane opedhe kaka manifesto mag e kinde campaign. Erokamano. Kapok iloko piny, nyaka ilokri in iwuon. E gima itemo wacho. Gavana, nitie wach moro naneno ka temo seko iti kanyo ndi. Kapok wang'iyo wach ma jatend piny Kenya nyo owacho gikone koro ni wach mar timo replacement mar ID koro dhi kelo fuongruok ne oganda jo Kenya e ndiko kura ni. Yes. Ken ochiero wach moro e agoga to aneno kodhiro gini ne japiny mak mana ni kama odhire no ok onego gino obede. Ken kawo burden ni miyo jopiny ma en adier to komachielo mana kaka iwinjo ni chon ni iwacho ni ombulu mar yang'o E duondi. E duondi. Penjruok maduoko kama wachako ni to be pod en duondi adier? Victor. Ng'eni kama koro wabedie ni. Jomoko noloke niya, kaw en ting' mar japiny. Japiny. Kwen en mar jamigawo machielo. To Ibiro. ng'ama nigi ting' mapek en jalendo. Kanye mibire? Wadwa ni Jalendo. wabie gini. Ma sani Victor. joma laro kombe ma osenyiedhore e piny luo ka. Ng'ato wacho ni an ibiro lando mana gi returning officer. Kama wantiere ni ipenjori ni ombulu no be en duond japiny adier. Ing'e ni nyaka wakwong kidwaro ni mondo ng'at man gi bur owinji maber to nyaka ikwong ibar burni. Nyaka ikwong iwach adieri ni kama nitie. Ipenjori niya, ing'e ni nitie gima Ken wacho madonjo kabisa. Ombulu gima miyo dhano wuok mondo mi ogo ombulu wuok tieng' diriyo. Nitiere ombulu mamalo ma national government mar ombuch ker. Miwinjo Ken wacho ni po nono samoro kaluo nyalo bedo ni bedo ni waonge gi yo ma samoro riere ni wanyalo dhi bedo gi candidate nyalo bedo maonge. Kata wanyalo bedo gi jaluo moro to maonge mbi mathoth kaka jakom osebedo godo. Ke jakom pod ok olando ni ok odhi chung'. Po nono ma ema miyo interest ni bedo. To an gi pacha to aparo ni mano ok en adier. Kaeto e lemo mag MCS gi, mag governors gi, mag senators to gi mamoko gi bende miyo ga ji wuok oko. Sama ng'ato wuok kineno ka competition nitiere mapek kom mag MCS gi, tiende ni in kichung' to amba achung' to Ken ochung' to wan e ward achiel. Jogi kata joherani ka biro wuok to sama gigoni ombulu ni ok gibi go mari kende to giweyo. Gibiro go mari to mar MP be gigoyo. Mar president bende gigoyo. Gigoyo. Penjruok mantiere niya, to bende ombulu ma dhano wuok ka dhi goyo ni bo kelo lokruok. Jotelo ma wan go gi, Victor, be gin jotelo ma nyocha jopiny ema oyiero? Koso noyiernegi jopiny? Koso samoro jotelo gi ng'ato nong'eyo ng'ato kamoro odhi okawo otiko. Koro oyweyo godo. Picha moro nyo Ken ogolo e mbui e yor mbola. Weekend manyo okalo. Nikoko ni otiko koro an ema an godo. An ema IEBC dhi landa. Mana e yor mbola. To gik ma kamaka nitiere mang'eny manie wi jopiny. Penjri ni MCA mari masani nobedo MCA nade? Ka jopiny ong'eyo no mbucha ni ok dhi kelo lokruok. Ma kata chung' gi MCA matiyo maber, kata ng'at madwaro ka MCA maber, to samoro ng'ato oseng'eyo ni e line-up mar governor en ema entie. Victor, magi adieri ma nyaka okwong owachi kwa konjo piny. Ma ng'ato oseng'eyo ni en line-up mar governor, ma samoro governor e chair mar party. Samoro governor e secretary general mar party. To oseng'eyo ni line-up ni en ema entie, oseolo koyo kuom jomamoko. Koro ka competition pek, ka lweny mitie e ground ka e, to miyo dhano wuok mathoth ka ging'eyo ni ombuchgi dhi kelo lokruok. Mar ariyo gima Ken wacho, rawere matindo ma okawo ombulu gi, gimoro ni civic education onge, mano aparo ni mano gima onge. Jogi mana kaka Ken wacho sani rawere matindo gi tek ochiew gokinyi to oseng'eyo ni ombulu nitie. Ang'o momiyo pod ok wabiro mana kaka wan gi e-citizen minyalo donjie ti apply good conduct kata birth certificate mar nyathini to en valid, tidhi ikawo Huduma Center kucho. Ang'o momiyo IEBC ni kata wajumbe gi dhano pod ok obiro gi paro manyasani ma ng'ati nyalo donjo e mbui mar IEBC ting'ado iregister kaka jakaw ombulu ka biometrics magi emidwaro, to kise register tidhi Huduma Center tikawo gino, tikawo thuolo matin moloyo dhi manyo constituency office IEBC e constituency ma samoro iweyo tiji mondo mi idhi itim. Kaka lony medo timore gi kaka onego bed ni bende IEBC bende biro gang'o gi lony manyasani. Gigi ok gin mana kuom dhi timo lendo e redio kata gi TV kende. Rawere matindo gi kata redio ne ma thothgi ok winji, gin e TikTok, gin e Twitter, gin e Facebook, gin e Instagram, gintiere kuonde miyudo gi ma kidwa timo civic education no Nyaka idhi kama gintie. Nyaka idhi kama gintie. Mae momiyo nyocha ne gibaro William Ndasi kinde ng'anyo mar Gen Z cha. Tekono dak gitigo mondo mi gisolrego mondo be ging'ad kura, nikech ne gibiro gi miyumo moro mar temo loko tend piny Emomiyo Kenya. pod gipenjore niya, ka William Ruto ema se ema kwa jopiny mondo odhi ondikre mondo odhi okaw ombulu, ka samoro Rigathi Gachagua ema nyiso jopiny, to ka ging'iyo faces manyiso jogi to duoki mana kuma iwinjo ni ondiegi ng'ado ne ang'o, ng'ado ne diel Diel. paro. Be ging'iyo ni nitiere space mar rawere matindo ma samoro bende nyalo biro gombo kombegi ka gidwaro, nikech ka ging'iyo kuom parties madongo momakogi nyaka bed ni to be gine gi space ma ginyalo biro kelo lokruok. Koro en jukumu mar parties gi. Aneno ka ODM nyocha notimo maber kuom miyo rawera machalo Kasmuel Mako Ure gini thuolo mondo mi kinyalo mi rawere machal gi rawere gi mondo emo lead process ni. To gima anyisi ni ok inyal kawo an octogenarian manodak 1932 kuma nonyuole ni ema koro dwa bedo e mstari wa mbele, kata William Ruto ni ema koro dwaro timo agenda mondo onyis jo Gen Z manyocha nyolawe ka, mondo ing'e ni ok en e interest mar William Ruto mondo Gen Z gi oregister mang'eny. Weche machalo kaka weche mag ID ma koro nowacho ni iduoko nego gi piny mang'e ni bireni. King'iyo jok manyo oketo vikwazo kata vikwazo mamiyo nyithindo gi sani, Victor, mondo i replace ID mari en pesa di? 1000. 1050 mibaye godo. Mano ID idwaro ni mondo idhi iwil ID koso ikaw mogo. Nyathini oriemb ni dala pok ichulo ne school fees, idwaro pesa penj 1500. Mae midwa dhi chulo koso idwa kawo alufu ni mondo idhi ikaw godo ombulu mabe ok ing'eyo kata ibi kwan kata ok kwan. Koro magi gin conversation ma nyaka wabed godo ni ombulu kigoyo to ok mana kwane kende. Nyaka bed ni dwaro gi ng'eyo mar japiny no mbucha ni kakawe to odhi kelo lokruok. Ma ok nakawe akawa mana nikech koro ikawo ombulu. Mae en conversation kendo en twak ma nyaka dhi nyime to ahinya nyaka ko target rawere matindo gi ma ok ni gin go ketgi aketa to kod ombuchgi ni dhi kelo negi lokruok, ng'ama ong'eyo onge. Erokamano. Ken, jatend piny nyo owacho ni obiro ng'iyo anena wach mar duoko nengo mar kawo opande ne ng'ama nosekepo to mare olal. Moluong ni renewal ka. Apani macha en okang' mane ji nosekadho. Nikech ne chenro mar kepo mar ombulu mane oseyangi ni koro ne ikepo nono. Mak mana ni jogo Mar opande. Kiwinjo kata kane jatend piny loso ni nitie joma samoro in gi opande ni to idhi ikete marach to lal, kata kuma marach olal. Koro magi joma owinjore bed ni chudo ka ginyieno kata gikawo opande machielo. Mano koro manyasani ni. To bang' ka nyawinjo kochako yueyo ni kata mana wach mar chudo ne joma dwa kepo kendo no, odhi ng'iyane. To mano to kapar ni en gima lich ahinya nikech samoro ok dhi chopo kare. En twak mar siasa? Mago twak mar siasa. Nikech regulations gi chike matayo kepo mar opande no puodho bunge. Mokelnwa gima iluongo ni Maisha Card ni. Koro kech be iwinjo ka Moriek wacho ni wan wadhi ng'iyane kaka time. To kata en mana owuon ka iwinjo ni owacho cha. Ok apar ni en morne kaka obedo kende ni nitie ng'ama nyien mowinjore bed ni chak ndikore ka jaga ombulu. Mano e chuny wach. Koro kibedo kacha no kidwa ndikori. More. Mano mana mor mar William Ruto nikech en owuon ong'eyo ni nitiere joge moko manosire ka to chako medo gi welo moko ma koro donjo. To kapani en marach ahinya, koro gini ochuno mana japiny. Nikech king'iyo kama ne walose mane Fred temo kelo ni geno mar japiny to buche kinde mokalo ka osebedo ka ikwano to osebedo ka chopo kare kata chiwo duoko mar gima ne ogeto. Kapo ni nego ombulu mondo oyier ni ng'ama iluongo ni Ouma to oseyombo to olande no Nyango ema koro yombo. Apani mago gik magoyo chuny jopiny. Erokamano. To king'iyo yiero mane otim e piny Malawi, Erokamano. mane ogole jatend pinyno Chakwera. Kendo ogole gi ng'ama ne ok opar ni nyalo duogo chak gole kendo. To nyisi ni jopiny kowuok kar rombgi gi mirima mar timo lokruok. Kiwe mirima moro mar lweny mar koko mar beti gi runge gi tear gas. Mirima e yor Mirima katiba. e yor katiba kane jopiny owuok higa mar 2002. Yes. To kata bed ni ng'ato ne nigi chenro marach maromo nade. Yes. Mar kwale mar time nade. Ok onyal chopo kare. Duond jopiny e duond Nyasaye. Chopo kama koro kinineno kata mana kinde mane ng'anyo mag Gen Z mano chopo kama koro ka koro ne obiro oseneno ka nyithindo gi to koro kama gichopene gidonjo e rangaje ni ne giwanyore ma giwe thuolo ma gidonjo. Chopo kama koro kata koro tek maromo nade. To nitiere kanyakla mar paro gi dwaro gi riyo mar timo lokruok. Lokruogno biro timore. Koro aparo ni japiny kok owuok kidam kidam, giwuok kar rombgi, ma gikawo ombulu kaka ji manyien. Ma milion 6.3 ma IEBC geto ni, ma atamalo 75 ma IEBC ng'iyo ni e kind milion 6.3 ni obedi rawere. Ka ginyalo time kamano, wuondri ni ji e ji milion 6.3 manyien ma IEBC geto ni, milion 5 kuomgi obedo rowere mago joma ondikore manyien. Ka in gi ombulu milion 5 ni koro gidhi dhi e okapu achiel. Tichak imedo ni okapu no bende nitie joma ne siro okapu no. Yes. Gibiro gichak giketo mbi mar okapu no. Kata ijakuo maromo nade, ok inyal kwalo. Mano e gima lodo iye samoro. It is not for the best interest of William Ruto to mobilize ji mondo okaw kura nikech 75% ma IEBC geto dhi bedo joma tindo ma samoro thothgi ok oyie gi tende. Ok kata mana en kende, to kata mana jok madhi chung' kata e kombe mag governors. Victor, kaw kuom ranyisi jok ma sani onyiedhore ni dwa chung' governor ma Kisumu. Kiweyo Professor Anyang' Nyong'o nikech odhi dala. King'iyo gi kanyo ok adwa kwanogi. Bi inene sura mar Gen Z kanyo. King'iyo gi to gin jok mosebetie e telo, moro osebedo senator, moro osebedo mjumbe, jogi osebetie. Emomiyo nyaka nafas chiw kidwa ni Gen Z gi owuog oko mondo gikaw ombulu, nyaka incorporate gi. Nyaka chiwie nafas nikech achiel kuom gima miyo dhano Samoro jomoko be nyalo wacho ni dak gikaw akawa mondo giyiedh achiel kuomgi mondo odhi ochung' olar kom Gikawo maduong' no. mana ka ging'e ni dhi kelo lokruok to kongoke madongo gi emodino negi mbele nikech Itemo wacho ni they don't believe in themselves kaka joma tindo. Not themselves. They don't believe one in the system. Then alternatives mag jok monego bed ni giyiero. Ing'e ni iwuok oko mana kineno alternative. Victor, sani nitiere ombulu mabiro Kasipul ma oselose. E juma mokalo ka nyocha naonge kae. Nawinjo chenro kendo Ken gi Jay nokelo wach moro ma in be ichak igo wiye ni kata odoko no lady moro ero nowuok e party kaka owuokie cha ma ikoni ni dhano maloyo 18,000 ogocho ne candidate achiel e by election ma Party primaries. e party primaries ma constituency man gi dhano 64,000 gimoro machalo kamano tinyisi ni dhano maromo 18,000 nyo owuok oko e nominations mag party mi nupenjo jopiny penjo moro ni to kata kobedo kamano donge jopiny nigi alternative un nok wacho candidate moro to nuwacho ni mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi diedo kar kende mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi e party machielo magi e gik ma jopiny ng'iyo niya kopogore gi VOJ kopogore gi Ken kopogore gi governor be wanie gi ng'ato manyalo bedo noting'o aspirations to gi interest mag jopiny koro mae kiseng'eyo ni kar ombucha ni dhi make a difference ma wawacho cha jogi ok dwar wuok mondo mi gikaw ombulu ka yiem nono to mana kaka iwinji wache ng'at monego bed ni William Ruto ok onego bed ni wuoyo kata mana e wach mar ndikruok ombulu Okay. en onego bed ni bunge oseng'iyo kaka IEBC bedo facilitated en ok onego bed ni owuoyo e wachno Okay. moko kuom jotelo mantiere e telo sani gi samoro amora ma giwuoyo ma ginyiso rowere matindo gi mondo odhi ondikre to ok gichal gi rawere gi mae gima atemo wacho ni to ber maber ni koro iwinja onego bed ni rawere gi bedo in front line themselves to nyaka migi lwase maber Okay. kaeto IEBC migi gi believe e gini ni agenda ma gi drive ni dhi kelo lokruok ne gin ok ne ongoke ka kende Erokamano ahinya. Wadwa ni waloke mana matin kende kapok wakawo yweyo. Ken adwa miyi dakika achiel, governor be dakika achiel. Mopogore kod mano, siasa bende notuk e piny kor piny kaendi. Bang' ka duond bura mar Jubilee Party nyocha owalo Matiang'i, nyaneno kanyo ka Rigiji gini koro teng'ore ni wan ok wadwa jatelo ma iwalo e boardroom. Bed kodwa koro kwabed gi duol mojiwore. Chal ka gima kweth ma obalo be opogore e diere kendo. Matiang'i noloso to to achalo ng'ama orwako gima nowachono. Nitie kaka notemo wacho ni gin kaka jogo mane maketo sirikal tesre. Ber ka ng'ato ka ng'ato oywak korka kore mokwongo. Nikech samoro ka gidhi ma ginimo kamoro achiel ni gi To samoro jogi manyalo luwo bang'i manyalo nyalo biro go mibed godo piny e mesa onge. Koro aparo ni sani Siasa chalo arambe. Sani koro ochopo kama nyaka ng'ato ng'ato kuongo ywak korka kode mondo obede gi aditane moro manyalo biro moko pedho to wacho ni aditana ni nitie gi ng'or, nitie gi oduma ka, nitie gi gima kama kama. Awuotho kama. Mae kaka wuotho. Yes. Koro aparo ni gi sani wanyalo wacho ni gipogore, to mak mana ni gik mang'eny pod timore, pod lokore. Ndalo pod ng'eny. Gikone nyaka dapog ni koro in gi William Ruto, in gi Fred Matiang'i konchiel, in gi Kalonzo konchiel, gi ng'ama chielo. Koro sani to ng'ato ka ng'ato ginyalo gore gin giwegi, ginyalo tuomore gin giwegi, to mak mana ni en tuomruok ma king'iye to nyalo bedo tuomruok mar ni mondo mi mirima odonjne jogi maluwi mondo med bedo kodi ni kare joka kwedi, kare wasiri chien kama otegno mondo in ma koro idhi kednwa. Joka kachal ni gin gidwa ni gichung Gachagua. Koro wan kaka oganda jo Bagusi kapo ni waye wan gi Matiang'i, to Matiang'i wane wathogo nyaka dakika mogik. Koro aparo ni gitemo ng'iye, to king'iyo ni siasa mar Kenya bende kapod ok wiwa ok owil ni pod en ma koro maringo gi lainde mag dhoudi ma oganda wuokie. Erokamano. Kiwinjo ka Matiang'i wuon bende ka kotemo loso chaka gima ginyalo biro bedo kanyakla gi Maraga. Ni koro giwacho ni oganda jo Bagusi koro sani owuok kendo koro gin ng'at achiel. Koro jo Maraga okel ka, jo Matiang'i okel ka, gidhi. Aparo ni en aena kwano. En aena ji temo mondo gimany yo ma koro gikone, koro gibiro roch ma gibed gi ringre manyien. Ka koro gichomo chenro mar ombulu mabiro. Erokamano. Gavana, wadwaro ni mondo inene nade kapok wakawo yweyo? Magi duto duoki e gima wawacho kama wachako godo. Ni giko ka dhano biro chomo ombulu mar 2027, tibi kuongo ing'i ni in kaka oganda ma kama, ang'o mikeli e mesa? Oganda ma jo Kisii gikelo ombulu adi e mesa? Oganda ma jo Masawa okelo adi? Oganda Luo okelo adi? Ombulu adi mane mesa? Mano e kama koro kwano biro chakore. Eka king'iyo ni in ombulu ma in godo in kaka Wetangula mari mar 300 ni ok oromi bedo piny. In speaker ni eminyalo medi kendo. Ibi ng'i ni in Matiang'i ng'ato onge ng'ama nyalo weyo ombulu ma en godo milion 5 to dhi miyi in ng'at man goganda mar Kisii ma samoro nigi oganda 700,000. Pok notimore. Mano e gima ringi ji wacho negi to ok gidwa winjo. Gavana, opak Yesu gavana. Nyakwara Ramogi wakawo yo matin waduot kendo tok weche manyien lak saa 3 mar okinyi ma kawuono e Ramogi FM ka gin weche manyien ma otuch e kor gwenge. Med mana kete ka waduogo bang' kinde manok kende. Ka in gi paro moro amora, wach moro amora, med mana chwale kokalo kuom yorewa mag tudruok manyasani kaachiel kod yor ote machuok mar SMS e Ramogi TV ka. Ma en kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 6 dwe mar 10 higa 2025. Nyinga en Otieno Mwakajuma kendo kete mana ka. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech En crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Pari makane simu. Agochone mana dichiel kama to omako simu. To koro ka an gi wach mar apoya en ok odwa mako simbe. Yawa pari. Koro an abiro nyiewo law mane? Rajiv dobedo kae mondo en okonya. Kalani ok ber ahinya. Dawe jatelo lawni ok ber. Ma biro ndisi maber ahinya. Tem rwake ane. Ang'o momiyo pari ok mak simu? Ere kaka abiro wachone? Ni an ok abi dhi kode e nyasi mar Sangit. Biro bedo gima rach ka en oseikore. Weche mang'eny ahinya biro timre. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro mga twak mar rameny piny. Kik bai. Kendo nyakwara Mogajwang', ma en thuolo mar somo ote ma ioronwa ka kendo wageni mokalo kaka janeno kendo jawinjo marwa. Victor Oyawre, mosna welogo, but an kaka nene wan kaka Gen Zs ok wanyal wuok karombwa mar kawo kura nikech kata wakaw ma goye pod onge lokruok ma wabiro neno. Jotelo ma ji yiero gin mana jomibadhi ma oyierore kendgi giwegi. Ng'iye William Ruto, James Orengo to kod mamoko. Wan waol Duncan Omondi kawuok Kiambu wacho kamano. Tim kaka wanene en gi concern ma ok otudre gi topic masani, okay, ma opogore Rose ka ni Kisumu, ma opogore kod kaka isewachono. Awuoro this government gidwaro Gen Zs maonge tich oduokgi e tich. Governor, Okebini wacho ni awuoro sirikandni. Gidwaro Gen Zs maonge tich oduokgi e tich nikech kura ni ema ketogi e tich. Okay. Onge dongruok ma waneno, yore richo, osiptende onge yath, pige ok okuny to chutho kikompea Kisii gi counties ma kaluo Kisii dongruok nitiere kendo yore beyo sana sana. Migochwa ka jotelo ma counties yulo Edgar kani Migori nene kamano. Kennedy kawuok Ranen Gima oketho chuny jopiny gi kawo kura nikech jopiny go kura to kura go konyo mana jotelo giwegi to jopiny ok dew e weche mag dongruok. Abdalla kani Katito gima ng'eyo ni ombulu ok tigo e yiero jatelo Kenya ka. Oywak ni kata gavana ma Kisumu ne ok oyier go ombulu. Noyiere gang'o jowa? Okay, mano kaka onene. MCA mara to tiyo kabisa. Nyakwar Sheba kani awasi. Wach ma watimo mos ne jowa moko ywago duond Ken Muga ni nyone piny ndi. Watimo mos midusa magwa oseloso kama ng'ikruok samoro ne nitiere. Kendo nitie kod geno ni koro biro winjo duonde e yo ma liw mokalo. Mos makende ne johera te mag Ramogi TV gi Ramogi FM. Silvanus Odhiambo maka Juma Thing'wan en ni ji kawo kura kidam kidam nikech trust deficit ma ji pod nigo gi IEBC kaka osebedo ka otimo tije. Trust deficit kuom jotelo ma ji oseyiero over time, then octogenarians ma governor wacho can be a contributing factor. To mogik tik tik en ni bedo ni piny Luo kamoro wadhi bedo maonge kod ng'ama dhi laro kom tend piny Kenya. Kiwacho ni magi te nyalo miyo ji bedo gi ng'oyo ng'oyo e kawo kura. To mogik tik tik iwacho ni onge kaka ineptitude mag jotelo mamoko nyalo influence jo Kenya mondo okaw kura. Joma yudo tich. Okay, gima nitemo wacho ni be ng'ama yalo injili be kiri chal gi injili moyalo no. Erokamano. Koso injiche no jopiny oole weny. Erokamano. Oyawore maka Juma. Amor ahinya gi kama Ken Muga gi gavana kelo godo weche. Ok ni ji ok dwa kawo kura, but tabu manitiere en ni kura ni ok osekelo konyruok ne jopiny. Koro jopiny neno ni onge tiende. Kata wakawe mwadhi wagoye kar rombwa, to onge ber moro ma japiny biro neno. Chalre to kendo romre. Okay. Victor oyawore, awinji maber nyaka an Siaya. Mosna joma un go madongo to JB odhi kune? JB nitiere e aluor, nitie mana dich moro momake kendo kuom thuolo mogwaro odhi bedo maonge kodwa kae kaka wanene e loye. Wamedo mana ng'isi ni med mana kete Ramogi TV gi Ramogi FM ka chenro mar kaka wanene en mana kodwa e bola kama itede weche en e iye kendo en kodwa ka en e gwenge mopogore opogore ok abi wacho kama entiere to kata kamano en kodwa machiegni ka oluwo chenro ka okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang'. Maka juma oyawore oyawore mor ahinya gi gima gavana owacho. Adieri kende ni karwa ka nyocha olosnwa nderni mamoko ma nyocha okethore kendo miyo wabedo kod yot weche mag wuoth. Puoch gi pak ne jatelo Silvans Osele ma bende tiyo kaka achiel kuom directors e Presidential Delivery Unit. Mane mit bede sirikal ni nyaka wabed ni waneno olemo manitiere kokalo kuom jogewa ma ok warito ni gima kiny biro biro karang'o. To gimitemo penjo kanyo ni to continuous voter registration ni itime kuonde mage? IEBC ne ok otimo gima iluongo ni voter education maber mondo jowa one kaka ginyalo kawo kura kar rombgi. To rapim mar kura ni emibiro tigo ni telo mar Kenya biro bedo nade? Koro joma tindo ijiwogi mondo mi gikaw kura. Mogik masomo ka maka joma oyawore oyawore dongruok ema jo Kenya dwaro. Ka dongruok nitiere to yot mondo ng'ato okaw kura nikech obiro neno the value of the vote. Penjo mipenjo cha maka juma e kama duoko nitiere mar ng'ado kura ni. Erokamano ahinya mago ote ma ochoponwa ka SMS mar Ramogi TV ka. Shemotho, it's upon IEBC mondo otim puonj kod jo oganda e wach mar kawo ombulu kod berne. Secondly, kawo ombulu kod tiyo kode makare gin weche ariyo. Wakawuru ombulu kendo watigo maber. Wach jamna kik giriwe. Jack Osodo, Gen Zs owinjore okaw ombulu eka gitim godo yiero kaka dwarore. Jack Osodo, Jasindo Kinyasaga wacho kama ne ote mare kaendi. Erokamano ahinya. John Waria wacho ni adieri ber 2027 Ruto pod e president. Wakaw ombulu wayier MCA, MP kod governor. Okay. Otieno Jawaya Makosea embe oywago mana duond Ken Muga cha. Midusa marwa apa ne oselose maber. Okay. To wacho ni rigijigi ni temo pi. Matiang'i be temo pi. Ng'ato ka ng'ato temo consolidate their voting blocks mondo mbele kanyo gibiro ng'iyo ni to oteku margi romo nade. Oliver Waindi mano jata tije mar Uraia Trust oyawore. It is impossible for the young people to kawo kura nikech they simply don't see any hope from voting. The same faces have reigned over them before even they were born. Gima ne temo wacho cha. Think of like Jacob Raila Odinga has been in leadership from the 1980s, Ruto since 1992, Orengo 1979, Musalia 1988, Kalonzo 1985, etc. And when they don't contest, they force their candidates on citizens. Kaka chiwo ranyisi ne chich ni manyo timore Kasipul cha. Wacha wacha Victor. E kaka en. E. Okay, jomadongo thuolo kod nie lwetu. Pauline Oginga wacho ni what's the motivation when a governor when governors become either senators or cabinet secretaries after serving full time of senators being governors? Okay. Ng'ato bedo governor odwaro CS. Kata ng'ato bedo senator kata MP omanyo governor. To gi weche ma jopiny owacho mang'eny gi. Dong'e ni manyo kom moro amora to en ratiro mar ng'ato. Ng'ama ok dware to koro yiero mana ng'ama chielo. Nikech naneno kata ka gavana ma Nandi, ma Nandi wacho ni en pod otin ma kuma samoro nyalo dhiye onge. Bang' kosetieko kom mar bedo gavana no. Koro nyiso ni liekore no nyalo dok laro kom mar jaod bura. Nikech osebedo senator terms ariyo, obedo governor, koro dok MP. To koro ka sani koko tin koko puonjore liyo. Koro ok nyal tame chung'. Ok nyal tame chung' ka chik oyiene mar chung' to chung'. Koro japiny mantiere gi teko e lwete mar kete kata weye oko. Kata mana governors moko ma kaluo mane osetiyo e kinde mokalo nyicha winjo nitie moko maduogo kaka senator, moko noduogo kaka jood bura. Wacho ni governor machon ma Siaya nyocha oselando ni en be odwaro bedo senator ma Siaya kendo. Koro mago timore. Kata mana Jackson Mandago bende. Waseneno ka moko bende nitie machopo. Ng'enygi dhi ga tiyiero. Ok apar ni nitiere mosebiro mochung' moko morem moko yiero. Kata mana Luwale sani koro keto ne Ferdinand Baraza matek nikech en be ogeto komno. En be ogeto komno. Koro gigi te nie lwet jopiny mak mana ni kopogore gi teko machielo ma samoro bire mar weche mag achiel adek mamedore e chenro mag yiero to teko duto niga e lwet jopiny. Ting'e ni seche moko bende rem maonge ionge gimoro e lweti ni nyalo keti misumba mar ng'ama nigo. Koro makata ka kiny ong'isi ni yawa in cham 50 ni cham 100 ni cham 200 ni to ing'iyo mani koro mane kama konyruok mari wuoke. Koro in bende igago ombulu kaluwore kod bedo ni ionge go to ng'ani nomiyi ong'udhoni olawo moro e lweti. Koro apani mago gin gik ma pod chapo i kit jotelo mwayiero kata kit siasa mwagoyo. Ma nyicha neno ka nitiere nyadendi moro ma temo dhiro mar mondo mi bi time lokruoge moko kata chik biketi matayo chenro mag campaign. Ni campaign ok owinjore bed nobedo mar asoya kata campaign michiwe omenda machieng' machiel kachiel ma ji oriedo kata ma igole gimoro mikete lwet jago ombulu. Gin gik ma pod inyalo go e mbaka. Ting'e ni joma loso chike bende gin e joma manyo kombegi. To ging'eyo teko ma pesa nitiere godo. To ging'eyo teko mar gima dhier nyalo miyo jadhier timo kapo ni ng'ama nigi pesa kata ng'ama nigi mwandu obiro ogoye gi mbi. Koro joma loso chike bende go kwan ni ka wadhi kacha mwadhi wadine ahinya to samoro aonge nyalo mar wuoyo, ok anyal nyiso jopiny agenda mantiere godo achiel kachiel gi dhoga. Teko na nitiere e ofuku mara. Koro apani kadhi maketo chik cha to teko mara dhi duono nikech koro machielo kama imile wach kuma samoro ng'ane gini Manyala gini mile wach cha. Kama Kamu gini mile wach cha, en ok onyal milo. Koro aparo ni gin gik ma pod ketowa gi goma chiemo kendo wang'e ni to waa kanye to wadhi kanye. Erokamano. Wach mangima mokalo mi aparo right to recall. Teko mane jopiny iwacho ni wabiro miyo teko ni ka mjumbe mari ok ti maber kata jatendi tinyalo duoke dala chon. To jood bura kokalo kuom bunge mar 10 ne chal ka gima noduwo wi pi. Mano oketho teko mar chikno. Ma sani koro dwa bedo manyap nde. Gima ji ok ong'eyo ni governor bende osewuotho mabor ahinya e weche mag lai mag telo makare gi weche mag kura. Governor, iwinjo kaka duond jopiny owuoyo e duond Nyasaye e yor SMS ka. Yes. Duond jopiny e duond Nyasaye to ok e siasa ma Kenya. E siasa ma Kenya ni Kech iwinjo SMS go Victor, king'iyo to chiegni gi duto te yie gi gima owacho, gima Ken Mogo wacho, to bende gi gima owacho kae ni ombulu ma pacho kae ok nie lwet jopiny. Jopiny be koro ber nikech ka sama giwacho kamano to be samoro ji ok ne ni wan ema samoro wasoko wang' wasoko wang' jotelo. Iwinjo joma gikwano, iwinjo joma gikwano. No ombulu ma pacho ka kia kata waseduogo e redio kocha. Ni ageno ni wachiegni duogo. Ombulu ma pacho ka e bedo influenced gi gik moko ariyo. Omenda ma ng'ato ni godo to gi kopogore gi omenda ma en godo to gi tudruok ma en godo. Emomiyo pod aduoki kata mana king'iyo siasa ma koro gore Kasipul gin na weche ariyo kende. Tudruok ma ng'ato ni godo e party to gi omenda ma ng'ato ni godo. Ng'ato ng'iyo ni samoro omenda ne ni ok odewo yo mane oyude. Koro biro ng'iyo ni kama nyalo dhiye manyalo dhi ole omenda na ni en dhi nyiewo godo jopiny. To ng'at mok nyal nyiewo jopiny samoro ng'iyo ni en to tudruok mare samoro gi jok mantiere e party ma wan go gi obed DCP, obed URP, obed Jubilee chalo nade. Mae ema miyo sama jopiny pod ok okete center mar ombulu ma jopiny feel no ombuchgi will count, tineno ka gibedo gi to machalo kama. Mana kaka ineno Shemotho wache kanyo weche mag mit bilie ma pod nitiere. Oparona kacha ni ncha en e deputy mar Ken seche ma ncha ne giridore mwalo kocha. Nyisi ni to centrality mar jopiny, mar voice mar jopiny ni e weche mag ombulu gi chalo nade. Ka ok wakawo jopiny okawo piny moduoko mobedo margi, ma pod ogik kama jotelo ema pod okawo piny, to mana kaka iwinjo wagoyo ombulu gi pod gin mana kayie kayiem nono. Kayiem nono. Erokamano. Wuod Kisumu County moro ndalo moko nowacho ni ng'ama ok dwa winjo duond jopiny biro winjo duond returning officer. Ok ang'eyo ni ma bende chal mar weche koso bende olokore nyakwara Ramogi. Mopogore kod mano, chenro mar kawo kurutu mag obila nonego bed ni chakore dwe ni higani, mano chieng' tich abich juma mokalo chien. Kata kamano chenro ma kamano nochungi bang' doho mayalo weche mag jotich ne ogolo chik machungo chenro ma kamano kaluwore koda bura mane oter e doho kod mane jaod bura ma Kilome Harun Mwau e ywaruok ma osebedo komako duol mar The National Police Service Commission kod National Police Service. Nyakwara Ramogi, ma wach ma ok en hango mar bedo ni jogi yware. Jogi osechopo nyaka nyim komiti mar arita e bunge mar piny Kenya e wach achiel nogo ni ng'ama nigi ting' ma katibu miyo ting' mar tayo chenro mar ndiko kurutu mag obila e pacho ka. Mokwongo, owinjo kaka weche nyobedo. Jatend migao mochung' ne weche mag arita ma iye Kipchumba Murkomen nyokwayo ni ji owinjre awinja oko mar doho mondo mi kik wabed gi ng'ikruok maduong' e wach mar ndiko jo obila e pacho ka. Unyalo paro ni ndiko mogik notim mwaka mar 2022. Nyaka kawuono ni Kenya nigi fuok maduong' nimar wan gobila ma osenindo, ma oseritaya, kanyakla kod mago ma osedhi e tije mamoko bende ma koro to we fuok malach ahinya ne kwan obila ma bende wan go tinende e Kenya ka. Sirikal ne geto ndiko polise 10,000 ka thuolo maromo 4,000 nonego bed ni koro iweyo ne NYS, chenro mane onego bed ni koro itimo e kuonde mag kepo maromo 461 e Kenya mangima. Winj ane kaka weche nyocha obedo nyakwar Mgajwang' kaluwore koda wachni. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. Governor, wan gi chandruok. Arita en achiel kuom siro mar sirikal. To bende waonge kod obila ma osendik kuom higni 4 mokalo chien, wan kama rach. Adieri wan duk manitie. Doho nochako chungo chenro ma kama nikech ywaruok e kind National Police Service gi National Police Service Commission. Wan kama rach to waketore kama rach no gi thuon, gi wang' matek, kendo ka wahero mondo mi wabed kanyo. Ing'eyo ni wan gi nok mar obila pacho ka. Yes. Mae wan gi nok ni kaluwore ni nyaka nyocha sirikand William Ruto donji e telo pod ok gindiko obila manyien. To bedo ni pod ok gindiko obila manyien, nitiere obila ma moko hikgi osechopo retirement age. mosewuok oweyo tich. Eka nitiere jogo ma bende resign kata magwega tawo to be wuok awuoka. Ma samoro kore ochwakore, samoro orome, samoro oseyudo gima ne odwaro ni, samoro bende oyudo tich moro mopogore. Bende wan gobila ma samoro osenindo ma bende thoth Victor. Ma bende thoth mosedhi e yueyo. Koro iyudo ka higa ka higa kwan obila maweyo tich mar obila bedo mang'eny to pod ok wabedo gobila madonjo. Mak mana ni kibiro e chuny wach, kama koro wach odake, e wach obila ma nyo onego bed ni indikone. Tise gweno, tise ogwang'. Chuny wach mantiere e wach obila ni Victor, kiweyo wach manie court, en wach mar omenda, en wach mar mibadhi. Kaka idwa cham pesa manie pap. Ang'o momiyo awacho ni kama? Ywaruok e kind National Police Service Commission to gi, gi National Police Service ok en gima ochakore sani. Inyalo paro chair mokwongo, jakom mokwongo, Johnston Kavuludi, mane okwongo bedo chair mar National Police Service Commission. Mano kawachako implementation mar katiba 2010. Nyodonjo to seche mane obiro cha obila ne ok ong'iyo gi weche mag oversight gi. Gi civilian. Gi civilian. Ema koro ng'iyogi. Yes. Koro komachielo niyudo kochuog IPOA mane menyo weche excesses mag obila. Komachielo weche mag ndiko mag obila e katiba nonego bed ni timo gi this commission weche mag promotion mag obila. Kaka obila imedo lemo gi gik mamoko nikech ing'eyo Kavuludi ka ne gichako gi weche mag vetting mag obila. Inyalo paro ka ne gibet kacha mane gigoyo jok ma obila, inyalo paro ka Kiraithe gi nodonjo kanyo. Kech obila ne nigi wang' teko moro ma itimo otimo gimoro to kumitere onge. Tiende ni obila ni en e judge, magi e kinde ma obila ne romo kodi e ndara to okawo nyasore to oketo e ofukuni to owacho ni nyasore no noyudi godo. Mi koro nokel kuonde minyalo pedhie ni to nyasore ma nomaki godo ni be en mar Victor adier? Okay, wacho ni en mar Victor. To nogole kanye? Tibi non weche gi maber. Mi nonego bed ni promotions kata mag obila gi bedo kaluwore gi gima iluongo ni merit. To bende ndiko mar obila e tich ne en gima nonego bed ni commission ema ne timo nade? Ema ne timo. Ma nomiyo ywaruok nobedo e kind sirikand Uhuru Kenyatta nikech ing'e ni kinde duto piny owacho kata sirikal mamalo dwaro ni obila bedo e lwetgi koro gin ema gichiko. To achiel kuom gima nomiyo jo Kenya noneno ni wabedie gi independent National Police Service Commission mondo mi weche mag ndiko gi ndiko obila e tich notimre e yo matimo ang'o? Yo ma uyanga to yo mowinjore. Koro kanyocha William Ruto odonje telo. To en nowacho niya, ochako kawo teko mathoth omiyo ogai mar obila, mano IG, kabiro e weche mag ng'iyo budget mag obila ni. Ineno? Nokoni ogole e apisi mar president otere ne IG mar police. IG mar police. Koro bedo nochung' kar kende. Bedo ni nogole ni ne ok omoro National Police Service Commission nikech moko kuom tije motero kuom IG ni en tije manonego bed ni commission ni timo nade? Timo. Koro oweyo commission cha kara fuok. Inyalo paro chien ka nyocha ne nitiere promotions moko ma bende notim. Jok obila moko manyocha nomed rang'iny gi lemo. Kata mana weche mag transfer gi. Ma moko nodhi e court ma kuom gi nomoko e rot kendo gichak giloso. Koro ma ywaruok mosebetie ka e to ywaruogni ok bedi nikech interest mar obila. Obedo nikech omenda milaro nikech budget moko ka IG cha chiegni 60 billion momanage godo payroll mar obila. Tiende ni en emong'iyo ne Victor in kawuono iromo imedi lemo. Sama omedi lemo cha ting'e nang'o? Victor, goyie mbaka go obila gi kendo gima ahero ni giwinjo chenro mar kaka wanene. Ahinya ma joluo. Jogi biro nyisi ni nitiere ng'at mosebedo e level achiel kata mana kuom thuolo maromo higni 20, ng'ato higni 10. To ng'ato to nodonjo bang' dweche 6, ng'ato nodonjo bang' higa 2 to osemede lemo. Samoro kata mana somo modhi omedore bende maonge. Tiyudo ka nitiere ng'ato manodok e klas kendo tiyo matek to ok nyal med lemoni. Mae emomiyo National Police Service Commission nimiyo tekogi mondo mi koro gitim ang'o? Gibed ni kidwa med ng'ato lemo kata idwa ndiki ting'iyo nondiki e yo ma uyanga. Ang'o momiyo awacho ni Victor ni mae en laro pesa. None other than kata onge jal mopogore gi CS Murkomen ema nyo owuokie ka go oporo. Na chudhe moko ni oko ma koro dwa nyodho pesa kuom jopiny. Tiende niya, Mbaka ma nyogore kor juma kapok awene Ken, nyowachore ni oko ka e nitiere jopap ma koro sani kawo kind 300,000 to gi 700,000. 700. 700. Sani bende kigo mbaka oko kacha to gibiro nyisi ni 700,000 no mano pod idhi ringo. To kidwaro ma ok iringi, ma inyingi kaka ni isechwale mbui kacha cha, to in ubiro mana romo gi barua to tugo nyaka 1,000,000. Ma ok gima wan ema wawacho. Sama Murkomen wacho kama, to tiende niya, jogi dwa ndiko Victor dhano 10,000 donge. Kaw kuom ranyisi ni gikaw kuomgi kata mana matin ma 300,000 no. Mano omenda ma ka gikawo kuom ng'at ka ng'ato kech ichoke e pap, nyisi ni omenda ni ka e maromo bilion 4.6, mano kigo gi 300. To kigoye gi 500 to en bilion 5. Midwa chokie pap kae. Adwa nyisi sani, kech kaka wanene ka ok wamung', ni thoth obila kata mana matiyo kuom sechegi, kipenjogi to gibiro nyisi ni tijego ne ginyiewo. Nyaka jolweny, man jolweny 10 kuom sani kiloso kuomgi tibiro yudo ka chiegni 6 kuomgi nyo nyiewo tich mondo mi gidonji e lweny. Koro bedo ni jatend piny William, bedo ni CS Murkomen emoseyuak ni yawa jomoko ni e pap ka, to bende onge ng'at mosemaki e pap ni nousie tikete mag ginenego, barupe mag obilago. Victor, ne giwacho ni apply e mbui, kisetimo application mari e mbui ma jok mang'eny otimo, ni koro mano dhi geng'o achudhegi. Donge inyalo paro ni kata mana TSC jopuonj apply ga online. Donge nyocha ne waneno wajumbe ka wuotho gi ginene appointment letters oko kae. Maka nowuok nade? Koro gimilaro kae en omenda, to en omenda one monego bed ni National Police Service Commission kata apis mar IG ng'iyo kaka itayo e chudo mar jogi, ng'ama dhi control payroll ni. Mar ariyo en niya, to gini kodhi ka National Police Service Commission to jopap ka gidhi chiemo ir ng'a? Joka dhi kwenyo ket en sama ikwenye. Omiyo ok anyal nyiso jopiny ni kik ichiw mano koro wachni. Mano kilal ilal, iyuto iyuto. But gima duong' mantiere kae ni gimilaro kae ma koro kelo lweny momiyo ineno jogi dhi e court en kaka ji dwa kwenye pap kuom obila midhi kawgi. Erokamano. Ken, atemo ng'iyo tweruok e yor chik king'iyo petition mar Harun Mwaoni. Ywaruok e wach mar tiere gi tiyo gi article 245 mar katiba machuogo duol mar National Police Service ma bende wacho ni katiba oyango chuok mar ofisni mibiro keti jatende biro bedo IG mar police. To ng'iswa kaka ibiro yiere nikech IG mar police bende ywak ni gin ema ging'eyo kaka jo obila go onego bed ni koro tiyo weche mag promotion ndikogi gin ema ging'eyo gima gidwaro e service kanyo nikech moro ni kokalo kuom article 246 kata bed ni gin gi ting' ma kamano civilians ng'eny jopiny giwegi ng'eny molo obila manitie nikech kacha wan gi IG mar police jolupne 2 gi joma obedo co-opted machalo jatend DCI gi accounting officer e National Police Service. Chal ka gima gini pod wan kama tek ahinya. Wanyalo konyo gini nade? Koso en ena wach mar mibadhi, wach mar pesa emilaro ka. Onge machielo kaka gavana wacho ni en mana pesa kende milaro ka. Nikech gavana osemulo wach mar mibadhi ma en achiel kuom gik ma miyo koro ywaruok ma kamagi bedo. To kadhi donjo kanyo matut ahinya. Mak mana ni aparo ni lweny mantiere ka bende en lweny mar chik to gi teko. Nikech ing'e ni sani thothne chike miloso kata mitemo chuogi gi gin mago michuogo ka mise margi maduong' ni e katiba ma pacho ka. King'iyo chik namba 245 mitemo liekono, ma koro wacho ni onge ng'ato ang'ata manyalo donjore e tije ogai mar obila. Kosemiye tekono e bwo bad migawo mar obila mar National Police Service, onge ng'ato ang'ata manyalo chiwo chik machielo madhi ataro. Mano moriwo koda ka ndiko mar joma tiyo e bwoye, mago ma gin obila ma otayo, chiwo tich kata pogo tich ni ng'ane dhi timo ma, in in constable, in in ng'ama dhi bedo ka ng'iyo apise mag sirikal, kamano kamano. To kata mana chunge tich obila, mago gin teko ma iyudo ka koro ne odok korka katiba omiyo teko bad migawo mar obila no e bwo ogai mar obila. To mak mana ni ing'e ni duol mar National Police Service Commission bende ni mana gi ting' ma korka kore. Mana kaka koro king'iyo jopuonj ka to wan gi Teacher Service Commission ma en ondiko jopuonj, ong'iyo ni gin adi mondiki, adi ma kamano kamano. Taparo ni sectors gi duto te thothgi ng'enygi dwaro ga ni mondo duol obedie. Kata mana jochiw thieth ineno ka sani ywak mondo gin bende chuognegi e duol moro manyalo bedo ka ndiko jochiw thieth gi kendo ng'iyo ngima margi e yo makende. En duol mochung' kar kende manyalo ng'iye ratiro margi. Mae kaka obila bende ne ng'iye. To ywaruok mantiere ka en ywaruok mar chik. To gi piem mar teko. To gini piem mar teko gi chik no, ng'eni chik teko biro gi mbi. To mbi ma entiere godo ema kawinjo ka Fred wacho ni sama ang' in gi mbicha, to gimidwaro inyalo yudo. Gimidwaro inyalo yudo king'iyo kata mana nonro, kapo ni itimo nonro, to gimoro manyalo miye ni in gi teko mar ng'iyo kaka inyalo ume. To od bura bende nitiere kod ting' nikech ing'e ni sani king'iyo duol mar National Police Service Commission, nyicha ne gitemo luorore ka giloso kod jopiny e kor gwenge, ahinya to e paro mar chik mar mondo mi loki kaka ikawo obila kendo kaka itimo chenro mag medo gi lemo kamano kamano. Ma osebed kiluongo gi ma kinde ka kinde, iluongo gi Kanja ma en ogai mar obila, iluongo jotelo mag National Police Service Commission, gibedo piny to mak mana ni ywaruok margi pod dong' mana e katiba ka nikech ogai mar obila wacho ni an gima laro malich onge ka. Katiba omiya teko ne. Katiba omiya teko, teko ma antiere godo ende. Ma ng'ato ang'ata ok nyal donjore gi tija. Ok inyal donjore gi tija. Koro aparo ni gikone to nyaka to jogi bedo abeda piny kendo winjruok obed makare. Ang'eyo ni mochomo kama koro ne dhi time chenro mar kawo ma obila. Nyicha giyware chien kacha, to gikone aneno ka gima gichamo ka gima gidhi giwuoyo e duol achiel ni kare. Kech ka no National Police Service Commission osechuogo lony manyasani mar mbui ma koro owinjore bed ni ji chwale kwayo margi. To wacho ni kare waweya wayaw lony manyasani no, joma nigi nyalo mar oro kwayo margi e mbui oor, to joma onge kod nyalo manyalo tere achiel kachiel bende oore. To gikone bang' kanyo to wachako wadhi e kidieny machielo moriwo koda ka jogo mowinjore bed ni ringe pap, joma dhi timo ang'o gang'o gini. Koro aparo ni ne gibedo ka gima ginyalo gibedo kod winjruok moro nikech koro sa bende ne osegik ni mondo mi tim chenro mar kawo obila. Ka ginyalo bedo piny e yo machalo kamano kendo giwinjre kopogore kod chik mibiro chuogi cha. Kapo ni nyaka to kadh chik ma machuog chik ni kae ma kaka owinjore bed ni chik tayo chenro mar kepo mar obila. To sani mar mondo mi gibede kod ler e mbele jopiny kendo jopiny obed kod adieri ni chenro midhi tim mar kepo ni obedo mano ma uyanga maonge koda midhiero. To gin mokwongo nyaka kuong giluok odgi gi malo kocha cha nikech duol gin ma gintiere godo, teko gin ma gintiere godo. Gimachielo wantiere kod pek mana ka diwinjo ka Fred temo kele ni nok nitiere sekta mar obila. King'iyo kata mana kinde mane wabedo gi ng'anyo ma higa mokalo mar rawere. Kwan mar obila nobedo manok king'iyo gi kwan mar ji. Ting'e ni thoth obila kindeno nokel kata Nairobi ka nikech kae mane pek tich nitiere. To pod ne ok wabedo kod kwan mar obila moromo. To king'iyo kata mana seche moko e kuonde ma ji odakie gi, maundu ma osebedo ka timore ma kinde moko neno ka maundu ne opong'o chuny boma ma Nairobi. To ka chuny boma ma Nairobi ma en boma maduong' ahinya, achiel kuom bombe ming'iyo ni nitiere kod mbi maduong' ahinya e Afrika ka, nyalo bedo ni maundu ma kama ka timore to obila onge machiegni, nyisi ni wantiere kod kwan manok mar obila. To king'iyo sani nikech chik mane doho ogolo machungo chenro mar kepo mar obila, nyisi ni wadhi bedo gi digni mapek ahinya mar kepo ni, nikech ing'e ni sama koro doho osechunge cha, matiende ni bura mar Haron Maucha dhi chakore, ting'e ni kochakore to doho wacho ni gidok e bura kendo tarik 21 mar dwe mar 10. Kawuono koka en tarik adi? Kawuono koka en tarik 6. Koro manyiso ni nyaka tarik 21 pod ok wadhi ng'eyo kuma ji ochomo. 21 ni en mar ni to otese te osechiw ne joma owinjore bed ni ichiwo negi, ji te nitiere. Aya koro bura dhi chakore go kama. Nikech hie nonego bed ni kepo timore dwe mar 6 7 kanyo higani. To wachako wabedo kod digni mene ma koro sani ochwalowa mowinjore bed ni itime tarik 3 nyaka tarik 9. Ma kawuono owinjore bed ni chenro ne dhi nyime. Ma tarik 9 wasetiekore ming'eyo ni koro obila momedi gin adi, ichako go kwan mar ni to omed moko karang'o. To ka koro sani tarik 21 ema ji chak doke mondo mi dhi winji bura, ting'e ni koro mano nyisi ni wadhi bedo gi digni malach, to mak mana ni ing'e ni doho gima nie nyim doho koro ok de baye kidi nikech koro kanyo emithege ji. Nikech wach mantiere sani thothne en thego ji, nikech winjo ka Aaron Mwau bende wacho kacha niya, chik macha to jasiasa anyway, chik ochiwo teko ne ogai mar obila ma bende tayo bad migawo mar obila National Police Service mondo en ma obed kod teko mar ndiko obila e tich, medo obila lemo, chungo obila moro amora e tich, to gi weche machalo kamago. Koro kapo ni National Police Service obiro ni kore ma koro tayo ma, to ma dhi ataro gi katiba. Koro ywak mar Mwau en ni katiba orochi. Koro nyiso ni doho dhi kelo thek mar wacho ni a tich modhi tiyo korka weche mag kepo mar obila ni in idhi tiyo ma, in idhi tiyo ma. Ting'e ni mano e gima koro biro bedo ka tayo chenro mar kepo ni kuom thuolo ma biro biro. Nikech king'iyo higa mar 2020 mano tim kepo mar obila ma gikone to doho no owito oko kepo no kawacho ni nopong' kod mibadhi. To mano ng'eto mano gol 2020 no emomiyo kata National Police Service duol ma koro ochung' ne obila gi chenro mag obila gi ne ng'iyo ni aa nikech doho nosenyisowa laini mar ni ok owinjore bed ni timo chenro mar kepo mar obila e yo manyalo bedo kod to kare koro waketie okenge moko mwanyalo time godo mopogore gi kaka ne itime. Koro nyisi ni bang' doho kosegolo ng'eto mare mosebedo jathek to mae nyalo biro konyo piny ng'eyo ni piny to koro dhi rieyo machalo nade nikech gin ma gitimo loko paro kata loko chik ok loko chik kata kelo ng'eyo ni to chik wacho ang'o hie. Koro aparo ni bang' ka doho osemiyowa lai moriere to kata kapo ni pod nitiere digri moko manyalo bedo e chike moko michuogo matindo gi to pek mar wach biro yudo ka koro doho osemiyo ji ma koro wanyalo ng'eyo ni to wadhi e okang' mane machielo. To aparo ni doho biro konyowa ahinya mar mondo mi wang'e ni to kapo ni ogai mar obila ema kepo to en okepo gi e kidieny mane nikech samoro bende doho nyalo wacho ni koro king'iyo kidienyni nyaka kidienyni mae ok apar ni rach kapo ni National Police Service Commission ema ogole duonde. Bed kamoro kara ji oro kwayo mag oro otese mag inyalo wacho National Police Service in maru chopo nyaka ka. To koro kochopo kama koro idhi ting'e bunde gitim ang'o to ka koro un karu koro rem gi ka koro joma osedierogi koro iterogi koro giringo jomikawo ikawo joming'iyo lak ging'iyo joming'iyo lewgi joming'iyo borgi gi mago gi chuny tiendgi. Koro aparo ni kapo ni doho odhi okelo thek maber to samoro wanyalo biro wuok e tuo dhok ma koro sani wantiere godo ni. Erokamano. Chik piem mar teko gi pesa. Gavana idwa medo gimoro. Wadwa ni wadhi e agenda machielo. Adwa medo gimoro pok wadhi e agenda machielo nikech ing'eyo ni sama gini timore kama Victor. To gini ochungo piny. Ochungo piny number 1, ochunga chudhe ka. Manyo odhi choko oko ka. Nitiere jok manyo oketho chiro, gini oduo chiro. To gini ok du chiro mana ne achudhe gi kende. Oduo chiro nyaka ne jotend obila gi. Ke jok makawo pesa gi. Pesa ni mondo mi osusi mogigi kama nogike. Iwinjo ka Ken wacho kanyo maber. Wiwa pok owil ni 2020, was it 2020? Ema doho wuon nochungo kendo noyudo nobila manokawo kindeno nokawo e yor mibadhi. Koro Victor, ipenjori ni to be wan gi piny? Do we have a country? Ka obila monego bed ni ler, obila monego bed ni kiny dhi mako jomibadhi, obila ma onego bed ni kiny dhi mako kendo reto ka gidhi mako jogo ma gimako noketho chik ema osedonjo kokalo kuom mibadhi. To ok mana sani kende, awacho ni kata mawinjowa ma en gima ong'ere te nobila kinde ka kinde thothgi atamalo malach donjo kokalo kuom mibadhi kendo doho no otimo nonro moyalo burano mogwetho oko kepo mar obila ma kindeno nikech ne gidonjo gi mibadhi. Mae nyisi ni gini ogwenyo chiro to bende nitiere kihondko gi parruok mang'eny ma samoro jok manyocha nosenyisi ni aa in idhi kawi barupi ni ready. Iwinja Victor? Sama ng'eto ma kamae obiro ojende kata families 10,000 gi onego bed ni gima kama ng'adgi mondo ngimagi bende odhi mbele nikech gini bende onego bed ni chiwo chuogo nafas mag tije ne rawere maonge tich. Komachielo bende kwang'iye, komachielo weche mag arita ma Ken wacho ka, king'iyo boma ma Nairobi ka, ng'i boma ma Kisumu, ng'i gwenge mang'eny, iyudo ka onge arita makare, koro jopiny medo hinyore. To mogik Victor, en ni penjruok mipenjori, ka wakawo process mar kawo obila joma ler te mosemienie gi chilo, donge mae ma koro kiny ibedie go obila machalo kaka mane ineno ka ogoyo it ng'ato kinde manyocha ne wan gi maandamano cha. Nikech koro wan gi jonjore ei obila. Ka process rach mar kawo gimoro, onge kaka inyalo dwaro gima ber ka gino ne ikawo ei chuodho. Iyudo mana machal gi mikawo. Juma mokalo ni nyocha nineno ka chiegni jumbe 2 obila ma kwan gi osemaki. Nobila odhi odonjo e weche mag njore. Ma samoro iyudo ka ng'ato owuok e station ne odhi kwalo e station machielo chiegni kilomita 20 kata kilomita 100 kuma owuoke. Ma emomiyo koro wabedo gi thugs in uniform. Okay. Nikech process mokawo ok okaw jok man gi luong mar dhi bedo obila. Ng'ato okawo nikech nonyalo chulo, ng'ato okawo nikech ong'ere, ng'ato okawo nikech en gi tudruok, ng'ato okawo nikech nyocha no ochulo omenda kata ouso puothe kodhi odonjo e obila. Koro odhi donjo kacha to chuny mar tiyo ne jopiny to onge. Ma emomiyo koro jonjore orwako uniform, gin ei obila, gitimo timbe maricho ma koro obila timo e kor gwenge. Erokamano ahinya Nyakora Mugajwang'. Ka watieko wach ni agombo ni wawinj anena kaka jodito mag National Police Service Commission kod National Police ne oloso eka koro wadhi agenda moro machielo mondo waket ni gini e ratil madwarore kaka in jawinjo kendo janeno marwa e kiwinj thuon wach ma watemo yalo kawuono ni. We have also warned our officers that we want them to conduct a clean exercise. A clean exercise devoid of any corrupt practice. And I've repeated to them that no one should solicit for money. We are ready to take serious action, drastic actions, against any member of the service who goes in that direction. For the public, please don't involve yourself in giving out money. Hatutaki processes za kufanywa baada ya jua kuchwa wakati wa giza. Kila kitu lazima kifanywe wakati wa mwangaza kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na hiyo tumeemphasize kabisa na tutahakikisha imefanyika. Na tunatangazia hata Wakenya wote kuwa wakiwa na swala lolote, wakiwa na tashwishi ya ufisadi, waweze kuripot kwa zile nambari ama vile vitengo mbalimbali ambavyo vimewekwa. Mano ogai mar obila e pacho ka Douglas Kanja ka oloso motelo kanyo ka bang'e kanyo oluwe kod Dr. Amani Kimora ma en e jakom mar National Police Service Commission e wach mar kep mar obila mane wadhi nyime kod temo luwo ni okinyi ma kawuono e wach mar digni ma sani koro mako chenro makamano. Bura ibiro yal kod Lady Justice Helen Wasilwa ma ochung'ne doho mayalo weche mag jotich e pacho ka, kendo lendo mane ogol kod doho ne ochung chenro makamano nyaka kuong yal matieki burano. Mana ka Nyauda Ken osewacho ni wan gi ndalo maromo 18 mondo otiek wachno Nyakora Mugajwang'. Digni gi bagni pod okwako chenro makamano. Opogore kod mano, waloko tanga matin. Piny owacho mar Amerka gi winjruok mane oketo e kinde kod pinje mag Afrika malando 32 ma iluongo ni AGOA nyocha ochopo e giko mare giko dwe mar 9 higani. En winjruok mane yawo thuolo mar chiro mar piny Amerka ne mwandu mawuok e pinje mag Afrika. Kenya bedo achiel kuom pinjego. E lendo makamano, jatend piny Kenya William Ruto bende nyolando ni gikone koro nyocha oseketo winjruok kod piny Amerka mano ochako bedo gi thuolo mar higa achiel kendo mar ng'iyo anena to chiro mar Amerka no kidek bedo nade. Piny Kenya kaluwore koda nonro yango ni mwandu malao na bilion 60 gi wiye osebedo ka yudo ohala e chiro mar piny Amerka kono. Ken gi gavana ma en wach manyocha okelo bwok juma mokalo chien e rumb winjruok mano mar AGOA mane koro dhi nyiso ni thuolo mag tije ne wadhi wito chiro mane Kenya nitiere mwandu machalo lewni, kahawa, chae gi gik mamoko ne koro dhi bedo maonge nikech sirikal manyien molokore mar Amerka kendo rumo mar winjruok mar AGOA ni tiende nang'o ne jo Kenya? Ing'e ni oganda samoro pod ok ong'eyo ga matut ahinya gima AGOA ni en. Yes. Nikech mokwongo nyinge no dwa chalo dholuo to chalo en nying ma nigi kite moro madwa chalo gima iwacho e dholuo e iye. To e yo mayot nyicha watimo sigana moro ka juma mokalo manyicha ne otim kod jafwambo marwa Elizabeth Ajode. Kotenore koda ywak mane jopiny nitiere godo kata luoro ma jopiny nitiere godo, jopiny maloso mwandu mwandu michwalo e pinje maoko. Apani koro kanyo nyalo bedo nyalo miyo yot mar ng'eyo tie gini. To lime mane jofwambo magwa otimo e kar loso lewni mitere pinje maoko mantiere Kitengela kucho miluongo ni EPZ dag ohala dag kembe mag ohala maloso lewni mitere pinje maoko. Ne waneno ka cherende kacha ne twang'ore kabisa kendo ji nyono charende kendo king'iyo hall kama gitiye ji thoth manyono charan, joma pengo pengo, joma bano lewni bano, joma go gi pas goyo, joma makado gi kado gi joma samoro go gi rangi moko mowinjore bed ni go rangi, joma bende ting'o gi nyaganglo ganglo ka oseketgi e gundni ka ketogi e geche materogi ma koro ichwalogi kuonde mowinjore bed ni gidhi donjo e ndege madonjo e meli donjo. En kama odich ahinya kendo osendiko ji mathoth ahinya. To magi joma ne oyudo ber mar ohala kokalo kuom winjruok mane piny Amerika oketo kod pinje moko mag Afrika buora. Kendo pinje madirom mana 30 gi bathe mane oketo winjruok mar ni koro pinje mag Afrika mantiere milambo mar Sahara obedie kod thuolo ma ginyalo timo ohala machiel kachiel gi Amerika ma ok ojuogi osuru ma wigi ojuol kata osuru magoyo hayi mathoth ma samoro nyalo miyo ok gidongre e weche mag ohala. To winjruogni kane oketi e kogno e dwe mar abich e higa mar 2020 ne en ni osuru ma kinde mokalo ne Amerika juogo kuom mwandu mowuok e pinje moko kadonjo kanyo gin koro ne idhi mbeknegi igelo negi chutho. Ing'e ni king'iyo kaka Kenya ne chwalo mwandu e piny Amerika kinde machon to ne kisegolo mwandu ka to kichopo kuchocho to kapok oyiene mwandu mondo mi odonji e pinyno sama ogowo cha tijuogo kuome osuru. Sama ojuogo kuome osuru cha nyiso ni nengo mwandu cha dhi malo. Sama nengo mwandu cha dhi malo to jonyiewo kichopo kocha nyiewo be koro onge nikech nengo mar mwandu cha ni malo. To Amerika nong'iyo ni mondo mi wamake pinje mag Afrika gimotegno mondo wago kodgi ohala ma wan bende wanyalo yudie ber. Jo wanyalo yudo mwandu e nengo mayot to bende wanyalo mako kodgi osiep motegno mondo mi wakedie kod jowasikwa mag ohala machalo pinje mag China kod mamoko. To ne gichiwo thuolo mar keto winjruok ma kama. To mak mana ni winjruok ka winjruok nitiere kod giko ma orak mare rume. Koro kane orumo tarik 30 mar dwe mar 9 e otieno mar saa 6 to nyisi ni kane wachiewo tarik 1 mar dwe mar 10 to koro chikno kata winjruok ma kamano ne koro rumo. To ing'eyo ni telo manyien mar piny Amerika ma otelne kod Donald Trump osebedo kod weche mathoth ahinya to kaluwore kod winjruok ma yande ne oketi gi sirikende mokalo ma otemo ng'iyo ni nitiere moko mane kelo pek ne ochumi mar piny Amerika. To kane kelo pek ne ochumi mar piny Amerika nyiso ni koro thothgi mane orak mag girumo nok nyien gi kendo. Ng'iyo ranyisi mar kata mana chenro mane ichwalo kod USAID ma bende ne chwalo koda ka chenro mag yedhe gi thieth e pinje ma Afrika. Kenya en achiel kuom gi mane kata mana yedhe mag gayo kute mag ayaki. En ok wabedo kod midhiero. To ma en achiel kuom gima ne luoro nitiere e sekta mar loso mwandu ni mae bende Amerika kidek tamore ni koro ok ginyal keto kokgi mar mondo mi AGOA ni ochak oti kendo. Ting'e ni ka Amerika ok oketo winjruok machielo mar AGOA ni nyiso ni mwandu mawuok e Kenya ka nyaka dhi juogi 10% mar osuru manyicha ne oseket ne Kenya cha. Nikech ng'e ni Trump kane odonjo e telo kendo nodhi ogolo koda ka andika makoro nyiso ni piny ka piny motero mwandu Amerika idhi goyi osuru mar pesa di midhi juogi mondo mwandu ni odonji. Kenya nokete kidieny mar joma chulo 10%. Joma nyicha ne waloso godo ma gin jolos lewni mag EPZ ma Kitengela. Weg kanyo wacho ni luoro ma koro gin go en ni sama osejuog 10% ni nyiso ni jonyiewo mane nie piny Amerika mowinjore bed ni ng'iewo mwandu ni dhi ng'wony ni koro mwandu no nengo ne thoth ma koro ok gidhi ng'iewo. Nyiso ni dhi bedo ka gir nono mar golo mwandu kaka itere e piny Amerika kech odhi Chiro diwo. onge. Koro nyiso ni mwandu midhi loso ka dhi diwo ka matiende ni yuto onge nyaka ji dhi riembi e tich mondo donge kwan ji matin minyalo thathnigo nikech koro ji mathoth ok inyal chulo nikech pesa maduogo onge. Mwandu bende kethore ok unyal wero kendo. Joma bende uso ni mwandu mondo ulos godo mwandu bende koro sani sechego koro gimbe ngima ni matek nikech ng'ama wer kuom gi onge. Jomogeno kuom jowero ka koro en gima ne ji dhi wito thuolo mag tije malach ahinya. Ting'iyo ni e higa mar 2024 higa mokalo kende nonro lero ni Kenya king'iyo nonro mancha ne ochiw kod bad migawo mochung' ne chenro mag kembe maloso mwandu matero mwandu e pinje maoko EPZ Authority of Kenya. Ne wacho ni e higa mokalo kende maromo bilion 60 gi wiye ne Kenya oloso kokalo kuom mwandu manitiere e piny Amerika. To e thuolo no endo bende jotim nonro ma piny Amerika manyicha ne go twak e wachni nyicha ne wacho ni kata mana Amerika be oseyudo ber nikech kokalo kuom fuong'ruok mar nengo nikech koro mwandu mawuok Kenya kaka kata pinje mamoko mantiere boa goa ni Ne miyo kata mafuong'ruok bedo ne jopiny cha. Ma gisebedo kod fuong'ruok mar nengo ma king'iyo kata mana thuolo ma mwandu mosebed kichwalo kono. Bilion malomo mana 20 malomo mana 30 mar omenda ma gisefuong'ore godo kaka gin jo Amerika. Koro nyisi ni en gima ok en mana ni Kenya kende mane yudo ber kata Afrika kende mane yudo ber to kata mana Amerika ng'iye kod pek. Emomiyo higa achiel ma William Ruto wacho no en okang' ma bende Amerika bende ng'iyo ni mano gima dhi konyo gin giwegi. En miata en miata miyi miata miyi. Miata miyi. Nikech ing'e ni kaka iseneno ka piny ringo e kinde mane jo Amerika owacho ni koro gichungo chenro mag thieth e bwo riwruok mar USAID mane isiro godo thieth. To ineno ka pinje moko noruyore piyo piyo mowacho ni wan waikore wabiro. Koro apani Amerika bende ng'iye ni kaponi kaka koro Kenya chalo ka gima en e rangach midonjo godo e Afrika iwacho ni gateway. Ma kaponi idonjo e Kenya to idonjo e thoth pinje mag Afrika. Kenya ni wamiye higa moro achiel e bwo winjruok mane William Ruto wacho nobedo godo kane olimo piny mar Amerika kuno e romo mag riwruog pinje mag piny ngima UN. To wacho ni obedo gi twak gi joka wacho ni higa achiel pod wamedo e kinde ma pod twak pod dhi nyime. To higa achiel ni nyisi ni Amerika bende ng'iyo ni kaponi winjruok nyalo bedo makare mar mondo chak ket seyi machielo kendo to nyalo biro konyo mar mondo mi winjruogni kik bed ni inyalo mana chunga chunga poya nikech China bende ng'iyo nikech gito ng'e ni giikore ma kaponi agowa ni rumo ni tap to giwacho ni wan to koro wasebiro wan koro wabiro kendo marwa koro yotie mogik. Erokamano. Nikech ing'e ni teko mar piny miwacho ni en piny matek moloyo pinje mamoko. En kit ohala ma bende otimo gi pinje mamoko. Rieyo bedeu ma gima luor ma Amerika bende nigo tinende. Governor, gini koro omiwa fuong'ruok machielo mar higa achiel kende. Nyo nitie tije mang'eny mane dhi lal. Ken osetemo fuonwa tie agoa ni mondo wabed gi ng'eyo mare matut ahinya. To kata kamano chal ka gima geno pod nitie ni wadhi konyore kaka Kenya ka. Geno pod nitiere. Aparo ni Ken osemulo thuke mang'eny koro ka ok anwoyo wach en ni ing'eyo ni ne bedo telo manyien modonjo mar Trump piny Amerka kocha nyo obedo matek ne pinje Afrika pinje chiegni 30 gi wiye mane oketo kokgi e winjruok mar AGOA ni nikech ing'eyo ni winjruok mar AGOA ni ne dhi kuom higni maromo 25 nikech ne giketie kokgi higa mar 2000 kata higa mar 2000 nyaka sani to bedo ni Trump nodonjo nyo dwa bedo matek nikech ing'e ni negotiations ni en gima nyocha nonego bedi ne ok riti ma expiry mare bedi kata morum eka koro piny Kenya kata pinje mamoko gi nyo joloso gi piny Amerka mondo mi ging'i ni to ere kaka ginyalo donjo e agreement manyien. En nikech bedo ni sirikand Trump ok osebedo ka ng'iyo pinje mag Afrika kata pinje mayudo kony kuom pinje mag Amerka e yo gi yo mwanyalo wacho ni predictable. Ok inyal ng'eyo ni kawuono Trump dhi timo ang'o, kawuono ang'o ma ok odhi timo. Koro mi mae samoro ncha ne mondo mi gibedi ni ginyalo renegotiate gima chalo kamae ne bedo matek. Koro mae omiyo odhi oketo pinje gi kama tek machuno ni nyaka kuong uchop mu uchop tielo eka uneno ni to ang'o matimore loka cha. But chutho ginyocha bed ni piny Amerka ne bedo gi jatelo ma predictable to nonego bed ni ka winjruok ma kama nie pok orumo to nyocha ne gise ng'iyo ni to ang'o madhi bedo next. Winjruok mane manyo nonego bed ni winjruok osebetie mane ok rit nyaka koro rum. To adier mantiere ni winjruok Amerka no bende okonyo mana kaka Ken osewacho ni gin bende ginwang'o mwandu mawuok e piny. Emomiyo ok apar ni gibiro gwethe oko completely. Gibiro ng'iyo mana ni to mana kaka Trump jal ma temo wacho ni oketo interest mar Amerka mbele. Onyalo biro ng'iyo ni ka koro oer kaka onyalo mino bad pinjegi mondo mi samoro oyud ber mang'eny. Oyud ber mang'eny. Kaeto onyalo biro tiyo godo mondo ne ni pinjegi bende medo go chonge ahinya ne piny Amerka. Ginyalo bedo ni gidhi ineno ka ndalo moko nyicha ne jatend piny mar Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa kanyo olime kocha giwuoyo to nineno kaka notemo loso kode ka gima nitie achaya moro mang'eny e iye. Jatend piny moro bende mok adwa luongo nyinge ka nyicha nolime kono to pinjo kopenje ni to kisungu ni dimitie manade isomo kanye ma samoro jomoko noneno ni noloso kuome e yor ajara e yor ajara koro nitie kaka osebedo kong'iyo pinjegi koro aparo ni piny Amerka biro tiyo gi ma mondo mi ging'i ni to ere kaka gidhi yuto ma samoro kanye winjruok ni ogwenyo gi kuonde moko to koro gidhi keto but En kinde ma koro pinje Afrika gi be koro nyaka ng'i ane ni to alternatives mage ma gin godo ma ok gigeno e chiro ma Amerka ni kende. Koro mae e gima ginyalo ng'iyo ni to chirni gik machalo kaka weche mag lewni ma Ken wacho gi gi mamoko. Koro pinje Afrika gi be nyalo ng'iyo ni to ere kaka ginyalo jiwo ohala e kinde pinje Afrika giwegi ma ok gitegemea ohala mantiere e piny Amerka kende. Ere kaka ginyalo yawo chirni bende mamoko machalo kaka mane pinje mag China, pinje mag India ma bende population thothie moloyo, pinje mag Indonesia gini kocha, gi pinje machalo Brazil gini ka. Koro en thuolo ni king'iyo kaka Amerka no terogi, to koro en thuolo ma ginyalo goye mbaka. Ging'e ni wan kare koro wanyalo manyo chiro moro Namibia, chiro moro Morocco, chiro moro Nigeria, mondo ging'i kaka tudruok gi weche mag ohala bende inyalo jiwi e pinje mag Afrika giwegi. Erokamano. Mopogore ka pod wan e weche mag ohala, Ken gi gavana, ang'e ni kawuono romo mar 24 mar COMESA chakore ayanga buore Nairobi ka. Kendo chal ka gima odhi bedo thuolo maber ahinya mar medo pinje mane bwo COMESA tego tudruok e kindgi mar nyayo ohala ma osebedo ka nitiere nyaka COMESA ne chak bedie higni malawo na 30 mokalo chien. Mana mapiyo piyo kuom dakika achiel kendo inyalo wacho ang'o? En gima ber mokwongo bedo ni Kenya e wuon nyasi ma kamae, mana kaka pile wawacho ni obiro gi weche mopogore opogore, nikech ineno ka jodito biro KICC kanyo, welo biro, gibiro timo limbe, gibiro neno uwezo ma Kenya ni godo kata nyalo mar Kenya e loso wechegi. Bende keto Kenya kama owinjore e weche mag COMESA gi. Taparo ni weche mag ohala gi ng'en ka koro waloso weche mag COMESA gi, to thoth gi ji ng'iyo ga ohelni madito dito, ma samoro japiny mawinjowa ka koro entiere nyal kinyi kacha, to en to openjo ni COMESA no to konya gang'o, samoro ok owinj tiende. Mak mana ni ka nitiere yot e wi ohala madito gi, to Simon kata omenda ridore kachopo ne joma ni piny, nikech ing'e ni pesa en gima wendo. Ka in kode mang'eny to ang' iyi nyalo wang' ikoni gavana koro kaka watieko ni warawi e karwa ma wajarawi cha, ting'e ni iseweyo kacha kaka Ken osewacho ni kaka osewacho nyalo miyo bende kata mana Juma Mos koya kode adhula kaka nyoro no olewo nene, to nitie kamoko kane gavana we warawi e ka kacha bi ing'e no oweye. Koro ochakore gi malo kong'eny kamano eka ondong' mondong' ma koro chop ne ng'at ma jal man piny. Erokamano. Pesa Nyange. Ken, wach adwa ni tume wach mar COMESA ni. Ang'e ni sa ong'adwa ka Stafford paro ni sa orumo. Ing'e ni mana kaka ne wasetemo lieko nyoro chenro marwa mar weche manyien. Wantiere kod rombe madhi timore ma ndalo maromo 4 kama. Kochakore kawuono nitie romo madhi bedo e kinde jogo ma gin jo sekta mar maua to kod jo ket mwandu manie sekta no e pinje mamoko. Wabiro bedo kod twak ma bende ndalo ka ndalo nigi chenro mage. To tich ang'wen ka jodito mag pinje biro romo. Ang'eyo ni pek mar wach biro bedo e wach mar winjruok manyien motenore kod chenro mag ohala, winjruok e weche mag arita kwe, winjruok e weche mag kwe. To kaachiel kod chenro mamoko bende omenyore kod wach mar piny Amerika ni sani. Ing'e ni COMESA bende ng'iyo ni en yo mane ma bende ginyalo bedo godo gi duol moro motegno ahinya, to ka koro weche himo gi ahinya to weche mag winjruok mag ohala gi. To kaachiel kod weche mag arita kwe ma bende sani ineno ka koro chando pinje mag moko kuom pinje mag Afrika. To en kama pek nitie ahinya kaka jo Kenya wadhi ng'eyo ni to en ang'o ma jatendwa dhi kete e mesa kaka jakom ma bende biro bedo katayo chenro no. Erokamano. Motelo ne romo machielo mabiro bedo higa manyien e piny mar Zimbabwe kocha. Erokamano. Wach mari mogik. Wach mara mogik en ni jopiny owuok mana oko kendo kawo ombulu. To mak mana ni gima duong' ahinya en ni e kinde ma bende wakawo ombulu ni ok wabed gi mirima mana mar lweny, wabed gi mirima mar timo lokruok e debe ka koro yiero biro chopo. Erokamano. Gavana, wach mari mogik. Atieko Victor kakwedo wach manyocha notimore kendo mana Siaya. Manyocha ka nurses nie ng'anyo margi, ma gin ratiro margi mar katiba, temomiyo ne wakedo ne katiba manyien mondo mi wabed godo ma industrial action no en right mar nurses gi. To jok moko nyocha nowuokie ma bende nyinge gi osewuok, moko be nyocha ni iwacho ni ochungi e tich jogo mane otelo negi. Nyowuok modhi ogoyo nurses nyamina nega. Ratiro mar nurses mondo mi ka tijgi ok timre to en ratiro mar ng'ato ang'ata. Aparo ni en ranyisi mar dok chien, en ranyisi mar paro morem, en ranyisi mar paro paro mong'ol, mondo mi ng'ato owuogi kendo pangi afise kama entiere, kodhi gi kweth mag jonjore to dhi goyo mine, Dhi goyo wuone, dhi goyo nurses madwaro mana ratiro margi. Aparo ni gino ok onego giga giga gi jol, jol man, jago mancha nochungi e tich no, to gi mamoko michich godo, to nurses gi mondo mi oyud ratiro margi, mondo mi chieng' machielo ka ng'ato owuok ka pingo, obed nopingo gavana, obedi nodwaro ratiro mare e yo moro amora e county to kata gi national level, onge kaka wanyalo condemn William Ruto ka polis tiyo kata obila gitiyo gi teko mathoth, to e kor gweng'e to ng'ato dhi wuok gi wang' momorore ka wang' amadh chak kendo dhi chwado ni en bende ogolo jomoko mang'anyo kendo nigi ratiro margi. Mago gin weche mag dok chien kendo kuonde mobwongo oreme ma ok onego bed ni waneno gik machalo kamano. Erokamano ahinya. Amadh chak gi law athing' thing'. Gin weche manobedo. Ng'ama orwako nanga mar athing' thing'. Erokamano ahinya kod Ramogi Ajwang' mane mokelo e giko mar chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono ne Evangelist Michael Orienje. Jaduong' bed abeda mos wan kodi kanyakla. Obiro bedo kod nyasi moro Rae SDA Church tarik 11 dwe mar 10 higani. Kaw gweth gi mos mathoth kowuok e kuom tim mar kaka wanene kaka pile. Ka ok kamano nyakwar Ramogi Ajwang' gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed mana kod giko mare. Orwenje osetweng'o. Jadolo isetweng'o? En ema odhi ogo injili. En ema en gi teko mar medo nying e Biblos kokowo godo wach Nyasaye. Ka ok kamano nyakwar Ramogi oriti ma kawuono pod bro dhi nyime ka wago kodi mbaka ma bende geto loko ngimani kendo miyi bedo gi ng'eyo kaka pile. Oriti ma kawuono bed kod odiochieng' maber. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila